Mana kamano nyako Ramogi Juang'o yaore kamoro amora ma intiere okinyi makawuono ageno ni chiew maber kendo Ruoth Nyasaye omi ngima manono maonge chudo moro amora. Machiegni chenro marwa mar RuuPiny kawuono ma en tarik 13 dwe mar 10 higa mar 2022. Ageno ni ng'wono mar Nyasaye osemiyo ineno odiochieng' ma kamae kendo machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Juang'o kamoro amora ma intiere okinyi majaber okinyi mar chieng' tarik 13 dwe mar 10 higa mar 2022 koda arwakini machiegni e chenro mar RuuPiny. Nyinga Sharon Ng'ao. Nyako Ramogi Juang'o ageno ni tiyo makare kamoro amora mineno okinyi makawuono machiegni chenro mar RuuPiny. Nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas, ichiew nade? Achiew maber. Sharon, mana in? Achiew makare. Joyce, ichiew nade? Achiew maber. Ichiew maber. Achiew kamor, achiew ka el. Aomo mora ina kama kawuono. Mieni kawuono kochopo chieng' tarik 13, chieng' tarik 13 dwe mar 10, mano higa ka higa. Mano higni, wanyalo wacho ni gin higni mathoth, higni buora mokalo chien. Odiochieng' machalo kod mae ema nyalo wacho ni Nyasaye nomiyo aneno piny ka. Mite mwache ni donyuoli odiochieng' maket kod ma. Nanyuola odiochieng' maket kod ma matiende ni kawuono koro pod anyathi mayom, ok awuo kata mang'eny. Onego bed nabuonja agilo mana wang'a mos, abuonjo mana gi ji. Odiochieng' makama, dwe makama, higni mathoth mokalo, kama wach higni adi? Happy birthday. Erokamano ahinya, kata kamano higni pok obedo mang'eny ahinya. Wago ni Nyasaye erokamano. Pod anyalo wacho ni pok achopo third floor. Pod igo piny. Pod aringe second floor. Ibo mana chopo. Mani chiew makare. Achiew makare. Wakoyo ni hawi maber odiochieng' makawuono. Ang'eni Cleophas oseng'i gi wang' maber. Kon watieko chenro to wan watieri kumoro. Wane wachiegni gi swali. Singo en gowi. Koth jarapogi nawacho. Kata kamano Nyako Ramogi Juang'o odiochieng' makono orwaki machiegni kama koro wadachako ayanga chenro ni mar RuuPiny kachako sani 12 mar okinyi nyaka ngorom saa 5 mar onyango. Wantiere kae Joyce, Sharon kachiel kod an ka wakelo ni weche manyien gigo matuch kachiel kod mano bende nono magazine ma dikelo ni odiochieng' ni makawuono. Gigi duto ma watimo mondo ibed kod ng'eyo ka wapuonjore gigi duto mosebedo katimore. Kata kamano gik mathoth otimore e piny Kenya. Gimoko ndike ni freedom has come, freedom is coming. Ok obiro koso osebiro ne jok moko. Nitie jok moko koro bura moro amora momaki iteng'o. Tikore wuok e kanyo. Nyalo bedo ni mana kaka ndike ni freedom osebiro. Matiende ni ne gin joma ponono notwegi kumoro to koro giyudo fuong'ruok. Mano moriwo jogo manitiere jomoko ma nyocho wal mar pongo tenda kaka jotend migepe mopogore opogore e pacho kae. Mano moriwo Aisha Jumwa. Nyaka sani wanyalo wacho ni oseyudo fuong'ruok. Kata obedo ni oyudo fuong'ruok ogolne oko buch mibadhi. Mano mar omenda milion 19. Kata kamano paro ma kamano bendo nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom ji mopogore opogore. Ahinya to jonon weche mag siasa kaluwore ni mane wach mabende wabiro twak okinyi makawuono kaachiel kod weche mamoko e chal mar piny Kenya. En okang' makare mar golo oko buche makamagi mamieno jotelo moko kose ok en maber. Par ni waluke to oketne twech to en bende mibadhi ne miene. Ang'o momiyo moko gi to iwito oko. Amos Kimunya bende buche manomaki higni mosekalo bende noduoga higani. Koro ng'eni jopiny kuonde mamoko bende koro duol mag okinde pachoka mano LSK koro dwaro ni doho ma pachoka okon DPP kata ogai mar jomin buche ma pachoka mondo mi ochiwe ler ni nango momiyo gigolo kata giwito oko buche machalo kama moko bende chopo kata kendo imiyo gi twech mopogore opogore. Mana ng'eni gimoro bende madhi bedo twak ahinya ka koro donjo chieng' tich abich weekend ka ji dalosi ko chopo chieng' wuok tich pod watiyo kode ka warango ni gik mage ma pod timore.
Manak manya korom gajong mana kaka pile chaka uno ke inching ticha ngwen parni kaka pile chenro chakra sani nyaka saa bich maro nyango bangma akelo ni weche manyini bedigi ngiango motimoro kiny maka uno kanyakla kodudu chieng marutieno mano mana pinye rugo dodu chieng maka uno kwa wuok kanyo Cleophas Luoch biro bedo ka donjo gi nonro mar gazet bange nyawadwa Joyce Dur donjo gi twak mokwongo e twak mokwongo nyakora mugejong mana kaka wasilieko ni wadwa loso kotudore kod chal mar piny Kenya buche mibadhi mabendi golo ne joma moko nitiere jogo mabende ibro wale kaka jogo mabiro kata jago mabiro pongo lemono mar jatendo kwach kiche pacho kae nyaka sane waneno kosedadhogi kendo listi osedok piny ahinya nyinga de kende emosechwal ne jatend piny Kenya William Ruto mar puodho jago mabiro bedo jatend okwach kicha mago kachiel kod mamoko mathoth wabiro menyo ni e chal mar piny Kenya mar mondo mi in kaka janeno marwa ibed kod ng'eyo mar gigo duto matimore pacho kae tok mano nyakora Mugejwang chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen wabedo kod pok opogore akiani kawuono Sharon Ong'ao oikonwa kit pok mane kose wabed mana mos bedure beda mos kauru mana komu bede kanjurit pok opogore chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kalure ni pok bendi wacho ni ber kikungo pok mari nyalo kelo ni yuto makata kibedo piny kacha tiwacho na dira pok marani emokelo na yuto e yo makare tok mano twadonje mbakoromo Cleophas bro chakonwa kod chal mar fwambo nyakora Mugejwang chal mar fwambo koni gigo matimore luora gigo mabende wadhi bedo koloni jofwambo moke duto wadhi bedo kata ka wanonogi kendo warango ni gik mage magidhi bedo kata ka giluonwa kendo mondo gikelo weche manyien odiochieng' ma kawuono mago mamigago kagi kacha ng'ich welo odiochieng' ma kawuono chieng' tich ang'wen nyaka mano bende maro imore otieno ma kawuono kamago duto wadhi kelo ni mana e chal mar fwambo kama gigo e tach gigo matimore alwora mar piny Kenya e kaunti ma Kalumu ting'o Mabei Migori Kisumu kacha kod mano bende ma Siaya Kisii bende ang'warango kaunti ma Nairobi bende ango ta RuuPiny kacha kod mano bende ma Mombasa ka watieko mano twak odiochieng' ma kawuono uchumi mar Kenya ochomo kanye twak midhi bag kanyo kod nyawadwa Sharon Ong'ao madhi chao kanyo kar saa 3:15 nyaka rom saa 5 mar onyango gi jolony mabende wan go kachiel kod jotimo ohala gidhi konowa ni uchumi mar Kenya ka sani ochomo kanye yot gi pek gin mage e chenro duto mag timo ohala kachiel kod arango gigo mopogore opogore matimore e alwora mar piny Kenya ichako tudri kodwa sani nyaka saa 5 mar onyango ikona ni yudo ayo machalo nade ineno wa gi ng'awa to in kanye ka itiere pinje mako bende warwaki ni machiegni chene mar RuuPiny e Facebook mar gi YouTube mar Ramogi TV Ramogi TV en mana chiel kama wantiere live ukinyi ma kawuono nyaka ngorom saa 5 kiki penjire ni wantiere kanye tudri koda Cleophas Luoch e Facebook page mara kachiel koda Twitter mara yudat Cleophas Luoch nyakora Mugejwang sami tudori kodwa inyiswa nyingi tinyiswa ni ineno ka intiere gwenge amage ka bende an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara kacha e yuda Joyce Dur Twitter handle @JoyceOdur_. nyakora Mugejwang poneno no kiyanyo okinyalo yudo thuolo mar donje Facebook gi YouTube parni wantiere Citizen Digital bende manyora Ramogi TV tineno chenro achiel kachiel koko mano tudri koda bende mbui maga mag Twitter Facebook kachiel kod Instagram e yuda @Sharon Ong'ao machiegni nikech ma en RuuPiny wadi kondoche What this good team is doing is to look at it, get the views of stakeholders and the people of Kenya to keep and improve what is good and to address challenges of where there could be weaknesses for our children. Hiyo usiku yote tumelala hapo, wenye daktari tu walikuwa anakuja ni kupiga picha, mtu anaenda anapiga picha anaenda. Manakmanya kwa Mugejwang okinyi majaber kamora mora mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga en Sharon Ong'ao. Kwa chako inugai mar jomin bura Nurdin Haji koro ka okang' mar weyo buche mokadek mago mag mibadhi manyocho mako jotelo mapacho kae. Mana kaka Eric Owenga lero buchego oriwo kodo kamano mar mibadhi manyocha mieno Aisha Jumwa masani ogwela ne lemo mar tend migao.
Chenro mag kedo gi mibadhi en achiel kuom mago ma jo Kenya okawo mapek mokalo. Tinende apis mar jomin buche ma otele gi RuuPiny Haji nokawo okang' mar kwayo ni owit oko buche moko adek ma apise mar osebedo kaluwo motudore gi mibadhi. Aisha Juma mane en jaod bura ma Malindi noyudo fuong'o tok ogai mar jomin wach ng'ado mar wito oko bura mane luwore mar yako omenda maromo milion 19 ya gul CDF. Aisha Juma bende rito mondo obi ogoye kogno gi od bura mamalo tok wale lemo mar jatend migawo mochung' ne jotij piny owacho bende rakore gi bura mar nek e doho. E sechego bende mane en gavana ma Samburu Moses Lonkulal bende biro buonjo tok Nurdin chwalo paro mar gole e tol mar achiedh nade mar mibadhi maromo milion 8.7 bura mane omake gi jomamoko 10. Lonkulal itiyo gi mibadhi ni kambi mare ne odonjore e tudruok moko mag omenda e yo makare e kind higa mar 2013 nyaka 2018. Fuong'ruok ma kamano bende biro samoro nyalo yudo Ben Chuma en jata tije ka kambi mar Kenya Power. Chumo itudo gi orak mar keyo mwandu mag transformer e nengo maromo siling milion 400. Transformer go ne yangore ni gin mabandia. Kata kamano mokuom jolony weche mag chike to seyo okang' ma kamano ka giywak ni biro duoko chien lweny mar kedo gi mibadhi. Waneno ka Nurdin Haji golo cases gi to konyiswa malongo reason ma en go mar golo cases gi. Mano miyo oganda piny nyalo paro ni to en picture moro marach nikech nyiso jo piny ni power ma Nurdin Haji omi en power ma Nurdin Haji ne tiyo go marach. Ni to kochopo kanyo nikech ng'ato nyalo wacho ni labda kata jatend Kenya ma koro en William Ruto koso Rigathi Gachagua jalupne ni maybe gine makoro ginyiso Nurdin Haji kakoti. To kirango cases moko makoro mako ji itueyo ji. Ineno kaka Waluke, ineno kaka Kipipiri MP oduok case ne e court. To ineno ni joma ne support Raila Odinga koso Azimio koso Uhuru Kenyatta koro yudo ni gine makoro cases gi dwa dhi mbele. Kumachielo to Nurdin Haji mane ochopo romo mane obagi gi riwruok ma ok mar piny owacho mano mar Amnesty International nosingo lwaro buche ma mien oganda kata riwruoge ma ochung' ne kendo ratiro mag oganda ahinya to mago ma omakni gi e tok chik. Ningependa kuuliza kwamba nimesikia yule ametoka Mkuru kwa Jenga amesema kunao wengi ambao wameshikwa wamekuwa charged. Ikiwa tunaweza kupewa sisi kama ODPP tutaondoa hizo macharges na tutahakikisha hawakupelekwa kotini. Kwa ajili hiyo sio sawa. Ikiwa wanafanya kazi zao lazima wafanye kazi zao kama inavyostahili. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mgajonko pogragi mano enni doho koro golo chik matamo duolo ma ochung' ne ndiko jotij piny owacho dhi nyime gi lando thuolo mag lemo mar jolup jatend migawo kata kiero chief cabinet secretaries. Riwruok mar okinde ma pacho kaendi LSK ne oringo dhi e doho mar kwedo okang' mar chuogo kendo lemo no mayande ochaki e botelo mar Jubilee. Doho mamalo koro otamo PAC lando thuolo go nyaka chop winji kendo golo ng'eto e wi ng'ur ma ochwal gi LSK. Duolno mar PAC ne oselando thuolo mag tije e lemono mar jolup jotend migepe. Duolno ne olando ni jogo madwaro lemogo kendo ma ochopo kar dwaro mar lemogo nyaka chwal kwayo magi moko kadho chieng' tarik 27 mar dwe mar 10. Citizen. Kateri wach machielo ni kaluwore gi tho mar nyathi moro ma wuoyi ma nyinge Trevor Maina ma jahigni 2 ma bende e manolal e osiptal manangimane olal e osiptal mar Kenyatta National Hospital. Tendo osiptal no koro ogolo report kalero ni chal mar nyathino kaka nyocha otere e osiptal nyaka thone. Matimore ka jonyuol nyathino to ose osiptal no kuom rem kao okang' mapiyo mar reso ngima nyathigi. Kaka Lydia Okeyo lero, nyathino nyocha kwer mar fok jembe ogoyo kendo moko e wiye ma ochwe okelo ne tho mare. Chieng' wuok tich, odiochieng' yweyo mar Huduma Day, Trevor Maina kod nyithindgi 2 ne tuge tie yien maembe e dalagi man Kilimambogo Thika e kaunti ma Kiambu kama sira makoch noyude. Jembe nogoyo wiye momoko e wiye. Yuak ma nyithindogo noyuayo jirende mana oringo biro mondo res Maina. Kasikia fujo watoto wanasema amekufa kutoka nje, kwa mtoto amelala chini ajabu kushika ile deshi. Sasa ndio pale nikaja nikamchukua kumuokota. Saa abore wang'e,
noringi Trevor osiptal ma Thika Level 4 Hospital to kaluwore kod chalne nochwale nyake osiptal ma Kenyatta National Hospital saa 9:50. Nochop kode Kenyatta saa 12:30. Yeda tu tukakaa kwa casualty. Kwa kakiti kwa casualty. Tukiwa tu tumeshika mtoto hivyo na hiyo chuma. Kaluwore kod waigi Lucy Kamau, laktar noneno Trevor kuom thuolo mokwongo saa 4 otieno bang' chopo osiptal saa 12:30 kakata kitanda mar jatuo pok ne omigi. Huyo daktari kwanza akamfuguanisha hizo vitambaa, hizo mabandeji alikuwa nazo kwa kichwa. Akapiga picha kwanza kabla afugue, akapiga yenye hajafungua alafu akafungua akapiga picha. Akasema kesi kaa hiyo anastahili kwanza haistadi na wa discuss na wenzake vile wataishughulikia. Tich ariyo okinyi emane laktar ochako e thiedho Maina. Kabiro nochak tim saa 2 okinyi, kata kamano mano ne ok otimore ka ngima Trevor nomedo bedo kamarach mokalo kaka ne gimedo rito. Hiyo usiku yote tumelala hapo, wenye daktari tu walikuwa anakuja ni kupiga picha, mtu anaenda anapiga picha anaenda. Tukakaa hapo saa 3, saa 4, saa 5. Saa 5 ndio tulimauliza kwani huyu mtoto anaenda theater saa ngapi? Wakasema ati tugoje ati kuko na emergency imeingia. Sasa tukashindwa, hii yetu sio emergency. Hiyo imeingia ndio emergency na tumeshida huko usiku yote tumeshika mtoto. Hatukusema kitu juu kauna uweze ukasema kitu. Saa 7 odiochienge mane oter jatuo e od bero. Bang' rito kuom seche 2, waigi nodonjo e od bero mar neno kaka thieth ne dhi. Laktar nonyise ni thieth mar Maina ne dhi kawo seche 2 moko, wira ni chal mar Maina ne ok ber. Ne ok okawo thuolo malach kapok Maina owito ngimane e mesa mar bero. Anyuola Maina koro dwaro duoko motenre kod tho mare. Kama Kenyatta hospitali na ndio hospitali kubwa, mnaletwa mtoto ambaye ni mtoto mgonjwa ako na homa kwa kichwa, na nyinyi hata hamuwezi kumshughulikia. Kutoka tarehe 11 jana ndio mliweza kumshughulikia. Jamani, wafanyikazi wa Kenyatta Hospital. Tho mar Maina osebedo kanyuolo paro mopogore ka thoth oganda se osiptal ma Kenyatta. Mano omiyo osiptal nogolo ripot margi e wi tho mar Maina. Jakom osiptal no Jojo Oko olero ni Trevor Maina nochop go osiptal no chieng' wuok tich saa 12:30 odhiambo. Nogo e picha manonro nyiso ni ne en kod hinyruok e obwongo ka remo ne chwer kendo ne donje e obwongo. Hinyruok manokel bang' jembe moke wiye. Okolero ne gitimo nonro matut manonyiso ni rem Maina ne ok nyal koto. Gino manomiyo rembe chwer ma ok chung. Nochuno gikete thieth mane nyalo miyo rembe koto mondo chung chwer mar remo. Tich 2 okinyi, rembe nobedo kod nyalo mar koto. Eka lakteche nochako bero. Chal mar Maina nomedo bedo kamarach e od bero. Ka lakteche ne temo tiyo kod masinde mondo chiere. Kata kamano, mano ne ok onyalore. Trevor Maina nowito ngimane. Bang'e ne gilungo familia mar Maina magiketo gi ler e wi chal mar Maina kendo wuoyo kodgi ka gigoyo mos kaluwore gi mago mosetimore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro Mugajuanga mano dogo wach malit. Waoro lit kata mana ute mag lit kod kuyo ne anyuola mar Maina. Kopogre gi mane ni kamiti mar od bura koro ikore mar dayo dhojo ten migepe mayendo gwel ka kod jatend piny Kenya Laktar William Ruto. Mabiro banka kamiti mar od bura marango chenro mar ndiko e tich e lemo mar piny owacho opedhi ni speaker mar od bura. E kinde twak mar od bura mamalo mane ochwe kom kod jalup mar speaker Gladys Sholei. I do agree with you that it's important for members to understand the criteria. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani chungo pedho nyinge ma owal ne kamiti marango kendo nono jotend migepe ne lemo mag piny owacho kendo ka otene kod chik matayo od bura. Honorable Speaker, members are also aware that they must go through vetting, and the committee then that is charged with that responsibility to consider these nominees for appointment as cabinet secretaries is this committee, and therefore it's quite a very important committee that is set out in also in our constitution. Honorable Speaker, this is done pursuant to
under Article 152, Sub-Article 2, and Honorable Speaker, if you allow me to read that the President shall nominate and with the approval of the National Assembly, appoint cabinet secretaries. Moko kuom nyinge ma owal ne kamiti marango kendo ndiko jotije piny owacho kendo dhi nono jotend migepe okelo kanyakla ja od bura ma Belgut Nelson Koech, ja od bura ma Nyeri County Rahab Washira, nyawadgi Masaku Dido Ali Raso kod mano Matharaka George Getonga, lemono ma bende ne opodne David Gekari, Manakuru East kod nyawadgi ma Kwanza Ferdinand Wanyonyi, kanyakla kod Emma Samairi, mano Mateso South, jok mane apgi olwaro ting'o ja od bura ma North Menti Abdul Rahim, mano Masuna East Junet Mohamed kod nyawadgi ma Saboti Kaleba Misi, ja od bura ma Matungulu Stephen Mule, nyiwodhe Abdi Shurie, mano Masamburu West Naisula Lesuda, kanyakla kod David Kosing, ma West Pokot, Lisno, bedene lor kod Mishi Mboko Malikoni. Kamitino chano bedruok ne jok mogwel lemogo kendo walo gini apisi. Kata kamano Speaker Moses Wetangula biro chuo kom kaka jakome kinde dayo dhok mag jotend migepe wach mano sir kod jotend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi. The appointment of this committee is obviously a matter which is in line with the Constitution and Article 152, Article 2. It is this House that has got the power and mandate to approve the appointment of those who have been nominated by the President to serve as cabinet secretaries. Again, of course, this is buttressed by our own standing order number 45. Jatend piny Kenya William Ruto nyocha osepedho nyim od bura nyinge ji 24 ma nyocha owal ne lemo mag jotend migepe. Chik dwaro ni jo od bura opwodhi kata kwedi listono mar jotend migepe thuolo mar ndalo 28 kochakore gi odiechieng' mane milome ochope od bura. Honorable members, this house stands adjourned. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nekorom gajonko pogre gi mano eni jatend piny Kenya William Ruto osingo ni nengo mar ngima dhi chako dok piny bang' dweche adek. Jatend piny owacho magi kinde yawo skund primar ma Komarok South e karod bura ma Embakasi Central. Ruto bende olero ni piny owacho mare oseketo chenro mar duoko piny nengo mauta. Chris Awino nigi ler mathoth. Ruto omiyo jo Kenya geno ni piny owacho mare timo duto manyalore mar duoko piny nengo ngima ka achiel gi bech mauta masani oidho malo. Bei ya unga wananchi wengi hawawezi kununua. Ni kweli? Na ndio tumesema hivi. Dawa ya kuondoa njaa ni kuzalisha chakula ya kutosha. Tayari serikali tumetoa shilingi bilioni 4 ya kununua mbolea ya kupatia wakulima wetu. Eko machielo jatend piny owacho ni tiere dwaro maduong' mar mondo jo od bura kaachiel gi governors ma pacho kae oriwre kod piny owacho mamalo e gero skunde mag piny owacho mathoth e gwenge mag telo ne. Okwayo jo od bura mawuok e kaunti ma Nairobi mondo ti kod piny owacho mare e gero skunde 5 manyien e ute bura maggi. Mimi nimekuja makusudi kufungua hii shule deliberately because I want our leaders in Nairobi to know that we have thousands of our children who are not going to school in Nairobi County. There are so many children, especially in our informal settlements. Ekedo gi nok mar jopuonj, piny owacho mar Kenya Kwanza dhi ndiko jopuonj maromo 30,000 kochakore chak higa manyien. Kuanzia Januari tutaajiri wale watakaotusaidia shuleni, waalimu wetu. Tutaajiri waalimu 30,000 wa kwanza kuanzia Januari. Kaka yo makare mar bero alwora kaachiel gi kedo kod midhiero ma okel gi lokruok e kudho mar kor lwasi, jatend piny osingo ni piny owacho biro tiyo kod jopuonjre e pidho yiende maromo bilion 3 e pacho kae. Ka oloso e kindeno, jalup jatend piny Rigathi Gachagua osingo ne jodak ma Embakasi ni onge ng'at ma piny owacho biro muko utegi kaka ne jatimore kinde mokalo e bwo loch mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta. The Ruto administration has zero tolerance on brutal demolition and evictions.
and it will not happen when he is President of the Republic of Kenya. Vijana wetu hapa hawana kazi. Akina mama najua pia wana uwezo lakini hawajapatiwa nafasi. Si mnajua Hasla alisema tutakuwa na Hasla Fund. Hiyo bado iko kwa mpango. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoromoga juang jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga osingo dhi nyime siemo wang' piny owacho mondo chop singo mare manoketo ahinya kotenre kod ngima mamedo ridore ne jopiny. Raila wacho ni ok obi dok chien kendo wacho no ikore mar neno ni piny owacho oluwo opara. Odinga ne loso e kinde manochiwo omenda maromo siling 20,000 ne jobodaboda ma Huruma kaka yor jologi kuom nyiewo mauta kaluwore kod ngima matek. Moko kuom jobodaboda oseo piny owacho kuom rem chopo singo mana giketo e kinde campaign mar duoko piny nengo mar ngima. Leo niliamua kwa nitembelee watu wangu. Mimi bado niko. Nitanguruma hivi karibuni. Zimesema nitaweka hapa pesa ya petroli shilingi 20,000. Kalure gi Raila Amolo Odinga timonwa e sirikal matek mar bottom up ni. An gi mor sirikal kan donjo no wuono ni duokno bech mafuta piny. Odonjo koro ka bech mafuta idho, maisa bendo idho. Mafuta oketna mar 400 kokadho kuom Raila Amolo Odinga. Nikech odiochieng' ako mafuta mar 700 ta end up na lo siling 700 no. Koro ago hand lal. Koro kawuono oketa mafuta mar 400 ang'ena nayudo gimoro maber madok got. Kalure gi gima Raila otimo kaka Raila osechung' gi jopiny. Ago erokamano kuom timo na jo boda an kaka an ja ohala lakini gima timo na jo boda en gima mora nikech oneno ka maisha gima nilando ne jopiny en mana yo mar donje telo to tok donje telo wijo wili gi jo boda gi jo biashara. Nyakoromoga juang' monodok komor koda ilo mag jobodaboda hinya mabende nonyieune gi mauta kod Raila Odinga e gwenge gweko mag Mathare e kaunti ma Nairobi. Kopogre gi mane ni governors ma pacho komedo golo ywak ne sirkal mamalo kalore gi nok mar omenda e agulu mag kaunti go. Governors go ywak ni pok mar omenda ok chop ne counties kaka winjore kendo mano medo hinyo chenro mag dongruok. Ne giloso e romo margi mabende na gibago e gwenge mag Naivasha. George Bat gi mathoth. Ndalo manok bang' romo e boma ma Mombasa kendo yiero jakom mar duol mar governors. Jodito mag counties go chako romo kendo e boma ma Naivasha ka giporo wach kaka ginyalo bedo gi yot e tijegi kaka jotend county. Kaywak maduong' en deko mar omenda mawuok e aguch piny owacho mamalo ma gikoni oserocho chenro mag counties koting'o sekta mar thieth. It is very important for the government really to devolve the health function with every cent that belongs to it so that we are able to take care of our people. Yeah, our president was talking about bottom up. We want him now to practice that bottom up by bringing resources closer to the people. You realize that every governor who's coming, even whether you're a new governor or the ones who are returning, the biggest focus they're putting is on health. And the biggest complaint ni hakuna madawa kwa hospitali. And it's because of the lack of sufficient resources to be able to sustain your facilities. Homa Bay, for example, has 230 facilities from dispensaries to our level 4 facility. You have to sustain all of them. 35% of the budget we receive goes towards healthcare. Katubino ne jopiny to rito neno ni governors ochopo singo magi. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga okoni moko kuom tije mane okete lwet county ok yud pok mar omenda kaka dwarore kendo ni kuom gomoko erot kaluwore ni thoth omenda podong e piny owacho mamalo. Our push, really our urge, let funds follow functions. If functions are devolved, let the funds follow those functions where they are devolved so that we can also be able to now provide our people properly with healthcare as is required. The problem we've been having is that national government releases functions without releasing money. Like the ECD is something of contention in our discussion because we're shouldering the issues of ECD whereas there is no money released.
Some counties, they have actualized and employed those members on permanent and pensionable. Most of like my county, it has not, because we don't have funds to commit them. E kinde romono, jakom mar duol mar governors kendo governor mar county ma Kirinyaga Anne Waiguru ojiwo mondo kik hangne governors wache wi kaka gitiyo kod omenda kodwaro mondo nonro tim makare poni to nitie e wi kaka omenda mag counties tiyo. What is written in the book, that is what goes into the newspapers. Is there a way that we can be a little bit more factual in the way we report or we write the audit query, so that you ask the question about the amount of money, not the entire budget sum, while you're asking just about one specific item. Kaka ndalo 100 mane jotelo mane oyier osingo ni lokruok biro chako neno e gwengegi koro medo ng'adore. Kendo jopiny koro chako penjore kaponi ne otu kodgi e kinde mag campaign. Governors koro ywak ne deko mar omenda mawuok e piny owacho mamalo ni ema thiro chenro mag lokruok mane gisingo n'oganda. Kata kamano, gin gigeno ni weche biro bedo maber, kendo gibiro chopo singo mane giketo. George Bati, Ramogi TV. Nyakwar Mgajuang kowuok Naivasha aduoki nyaka e boma ma Nairobi kamwedo ni jokanyo mag aput mane oyier kod jatend piny William Ruto mar nono lai mar somo mar CBC koro kwa mondo ne ni giketo dwach nyithi skul mbele. Maeno yangore romo mokwongo mar aput no mabende no yuore kod jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mabende no bagi e boma ma Nairobi. Judith Omondi nigi ler mathoth. Romo mokwongo mar aput mane opuodhi mar rango chenro mag somo ochakore ayanga e boma ma Nairobi. Romo ni madhi bedo kuom thuolo mar ndalo adek ne oyaw kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane osingo ni apud no ok chan rucho oko chenro mag lai manyien mar somo. Mak mana nigi chano timo lokruoge mabiro tieko ng'ur ma osebedo koluoro sekta no mar somo ahinya to kotudore kod CBC. CBC is not being repealed. What this good team is doing is to look at it, get the views of stakeholders and the people of Kenya to keep and improve what is good and to address challenges of where there could be weaknesses for our children. Kane oloso e romono, jatend migawo mar somo George Magoha okwayo apudno mondo mi oket jopuonjre lai manyime e kinde magitimo nonrogi to kata ka gigolo paro mar lokruok e wi weche somo. It is better to focus on the child. And my first charge to the members of the committee is that for whatever decisions that you are going to make, the constant shall be the child. And if you do so, Your Excellency, this very eminent presidential working party will succeed. Go into the unknown, get results, analyze them, and take them to him. Don't start from an answered point of view, where now you are working from what you want to bring to him. Jokanyo mag migawo mar somo mag mbalariany bende ne ochwalo kwayo ne apudno weche mathoth moriwo chako chenro motelo ne donjo mar jopuonjre mag grade mar 6 e mbalariany e higa mar 2029. In the next 6 years or so, this pioneer class will be transiting to the university in 2029. So we have a window of 6 years to 7 years to review the curriculum, to train and empower and build the capacity of the academic staff to be able to deliver this CBC. Jokanyo mar apudno mane opuodhi osingo mar tiyo kod jokanyo mag somo duto e yudo dwoko makare. We want to assure the country that the working party plans to visit and to vigorously engage stakeholders and key players and experts within all the 47 counties. This is so that we can collect the views of all stakeholders, but most important, members of the public. Aput man kod thuolo mar dweche 6 kende to golo duoko e wi chenro mag somo ma pacho kae koro kwa mondo ket jopuonjre duto e lai mambele e kinde magitwak e wi chenro mag somo ma pacho ka ahinya te wi lai manyien mar somo mar CBC. Judith Omondi, Ramogi TV.
Nyakoramga juang ka podwan mane weche maket kod mago mag somo enyi jatend migawo mar somo George Magoha okayo piny owacho kokalo kuom maput manoyier kod jatend piny Kenya William Ruto mondo los chenro makare mabiro reso mbalariany ma pacho ka. Magoha mane loso e romo mokwongo mar apudno marango weche somo ne okoni mbalariany ma pacho ka osebedo kod midhiero mathoth ahinya to mago menda ma okoni oserocho chenro mag somo e mbalariany go. Universities are dying because they are underfunded and they are thoroughly fragmented. My third charge to this committee is to look at universities without prejudice. Remove the politician, remove the fake experts, because you cannot be an expert if you don't belong to the university system. What is it that is ailing our country? What do we want to remember President Ruto for as far as the university sector is concerned? And I can talk with full authority because this is where my strength is. We have people asking for universities to be created for political reasons, people who don't even know what a university is. Nekorum jonko dhi nyime gi weche manyien ni pogruok pod nitie e wi ber kata rach mar kodhi mag chiemo ma media nyinyo kata kiero GMO. Jod bura mag Azimio la Umoja owuok oko mar kwedo okang' mar rwako GMO e Kenya kako machielo riwruok mar jous chiemb jamni akafema to opwodho GMO ni oonge kod rach moramora. Simfros Okinda gi mathoth. Odiochieng' achiel tok jodito mag Azimio la Umoja One Kenya kwedo kothe momede nyinyo donje pacho ka moko kuom jod bura mawuok kimbo mar piny Kenya bende koro jiwo duondgi e wachno ka gisigo timo duto manyalore mar neno ni piny owacho ochugo chik mane oyango tiyo kod kothego e pacho ka. Kane otelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna, jotelogo kwedo kothe momede nyinyo magiwacho ni biro hinyo ngima oganda. Hii ni swala ambalo si la kimrengo, hili ni swala la kiafya na mustakabali wa nchi nzima. Lazima kuwe na public participation ya kutosha, tuelezwe na wanasayansi wote, tueleze na viongozi wetu wa kidini kama kweli hili ni swala ambalo tunaweza kulifanya. As a country, we cannot use a population as a guinea pig. As a country, as a people from Western Kenya, what we need are policies to help the farmer in the current situation. Not to bring something that will fail and then say they were not able to use it. Gisigo terobura makwedo kothego e od buche ariyo madongo e pacho ka kendo chwale nyaka nyim doho ponono ni ok gibiyudo duoko makare kowuok e od buchego. Komachielo riwruok mar jous chiemb jamni e pacho ka akefema to osiro piny owacho kuom yawo ne kothe mag GMO go gima giwacho ni dhi reso ngima oganda masani kech oinge pacho ka. As the current situation deteriorates, more animal feed millers and livestock farmers continue to close businesses. And as a result, 3 of the big 4 agenda objectives, namely food security, manufacturing, and healthcare, are at stake. As such, urgent interventions are required, including allowing sourcing of soybean meal and yellow maize from both GMO and non-GMO sources. Riwruok mar jo science bilongo ni OFAB bende siro nonro ma osetim ne GMO kendo puodho nyinyogo. We are lucky in this country that we have a competent National Biosafety Authority that Parliament endorsed in 2009 through the Biosafety Act of 2009. So we are not talking about something that has been rushed. Jous chiemb jamni go wacho ni jopur oseyudo lal matamre gi nono kaluwore kod medruok mar nengo chiemb jamni e thuolo machuok mosekalo. Gima bende koro osemedo nengo chiemo e pacho ka. Currently, like soybean, which is one of the protein source of our animal feeds, we are buying at 100 shillings, 110. Like 6 months or a year ago, we are buying the same product at 65 shillings. So it's almost double. Pogruok e paro e wi ber kata rach mar kothe momede nyinyo medo mana kiko oganda ma pacho ka. Penjo mar gima duong' ni to gibiro yiero ngima koso gibiro nego kech masani liyo. Ponono ni paro mamedo nyuolore gi ni kod adiera. Simfros Okinda, Ramogi TV.
Nyakora magajuange report mar Simfros Okinda hinya kalore gi gwenyuok mar paro hinya e chiemo kanyakla kod kothe moket kod anyenya bende makelowa e giko mar weche manyien okinyi makawuono. Parni chenro pod ielach mabiro en nonro mar gazet mabende idhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch kik dhi mabor. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number one studio in area deka uchelo no. Ma entie dero, the house of rumba. Wund kodandhoga timore pile ka pile. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi yuag malidin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia RuuPiny cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using RuuPiny cashless. Chal nade? Chal ka gimi ka kang'iyo sim gi pacha te, kiki huma ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha, ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien, ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende, inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime, gi weche manyien, ka gi tuch, kod gik mamoko, ka gi timore kweno pugre pachoka, kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Zoe hapa. Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811 *280#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote.
Oya orenyo kora Ramogi Jwang kinu machiegni weche wacho ni magi noro mag gazet. Weche manyien bende ma pod timore manotimore pod ontiere kar kae. Gazet nono The Standard kod mano mar Daily Nation. Yudwe YouTube, yudwe Facebook mar Ramogi TV kamedo achiel kachiel. Kama chielo bende wadatemo mana rango ni gik magi mosebedo katimore penjri kata kok yudwe Facebook kata Twitter kata YouTube maro yudo wakany live. Yudwa kata Citizen Digital App kamedia kata kidieny mar Live TV. Enga kata gira kwara. Kise yude kata to koro wacho mana ni aya koro yud Ramogi TV kata kene wuothin kumora mora midhiye tino bor kod wang jowi mari iyude kata simbi kacha. Koro download app mar Citizen Digital App mondo yudwa kacha pile ka pile kinde duto seche 24 ndalo abiriyo e juma donge ber. Koro wachako sana ngi Sharon Ong'aoka osemo weche manyien momo nago bende nitie gazet ka. Koro Sharon machieng kama na inyakle fast ichio maber kendo koso idhi mbele maber hapa ni sani kora adhi kariyo nasechio ber ahinya. Koro nitie ka kod gazet mar The Standard kod Daily Nation wadarango ni thuond wach gin mage mondo oganda wa obed kod ng'eyo ni gik mage ma omi pek. Gazet mar The Standard nyakoro Ramogi Jwang mondo chako gokinyi ma kawuono to koro ndike kanyo freedom has come. Iwacho kanya ni koro wacho ni kinde machon chane wacho ni loch biro ni jomoko yudo fuong'ruok kaluwore gi bura mane gin go mane motenore kod gazet mar The Standard ite mokwongo kar kae ka wiye kanyo bende mana kinyalo neno e gazet mar The Standard mari ka isenyiewe kata kapok inyiewe ang'o tang'o nige kanyo mondo inene kako chal. Jopuonje bende maromo 1116 bende ni chak ndik are juma manyien mano kaluwore gi singo ma ichiwo kod sirkal mar Kenya Kwanza. Kama chielo bende nitiere kanyo kama iwacho ni jamni bende osebedo kalal. En ang'o ma timore omenda monego bed ni chiwo kacha mondo mi jamni bende obed e yo moro makare ni kanyo kachiel kod chenro go mag ohala no mane mar oduma itime yo machalo nade mag bando kata koro ni onego bed ni gole e pinje ma wuok oko. Sani koro iwacho ni ohala ma kamano bende oidho ahinya. Iwacho kanyo ni koro bando kata oduma ma wuok oko koro oidho ahinya e Turka. Ka nitiere kama chielo bende weche mag tuke nitiere kar kanyo. Koro iwacho ni doping kata tiyo gi yedhe moko manyamedo teko ne dend dhano e kinde mag ringo onego bed ni koro imiyo pek ahinya kendo irango kanyo kaka inyalo tiekgi e pacho kae. Kama chielo kanyo weche mag siasa nitiere kanyo. Raila Odinga osebedo ka limo kauntis mopogore opogore. Awacho ni boma ma Nairobi kae ma koro osebedo kotimo wuodhe korango chenro mopogore opogore kata oloso kod jopiny. En ang'o ma ogeno yudo bang' romo machalo kamae kod oganda. Nyoro nochiwo kacha omenda maromo siling 20,000 mar mauta ne jorimb apiko mano mantiere bure Nairobi ka. Odiochieng' motelo ne mano romo Jivanji Gardens kama nitiere kod jod bura mamoko ne giwacho ang'o. Mago duto bende warango e gazet ma kawuono. Ka thuon wacho e gazet ni Sharon en mano mar loch ne jogo ma bende nigi buche mopogore opogore. Ok en loch ni gichopo kata e doho ogol kapok gichopo e doho kendo mondo mi koro gichak winj bura mane omak negi. Mano ogai mar jomin wach ma pacho kae Nurdin Haji koro bende ochiwo wacho weche ma kamago odiochieng' manyoro ka wacho kacha ni bura momako Aisha Jumwa koro bende onge kacha. Moses Lenkulal bende onge. Dr. Ben Chumo ma bende ne apisa maduong' kacha Kenya Power bende koro mare onge. Imedo gi mamoko Mithika Linturi mare waseneno kacha. Dr. Ken Tarus bende koro ntiere kaka wanenogi. Freedom has come. Iwacho ni resruok koro osebiro odiochieng' manyoro ka ndiwinjo mana kaka isewacho ni jamind wach maduong' ma pacho kaendi mana Nurdin Haji koro nothicho oko buche mage mago buche maluoro mibadhi. To nyakoro Ramogi Jwang Cleophas osenyisi wach momi pek mane gazet mar The Standard. Kapok wadonjo kata gazet mar Standard Cleophas bende wach momi pek e Daily Nation bende aneno mana ka ket koda mano mago gin jotelo ma bende do wach ni gisani gintiere koda resruok kaluwore koda buche mage mag mibadhi ma bende gisani koro owit oko. Bathe konchiel bende tenre kod weche mag somo ineno jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro noromo koda aput mar jokanyo 49 ma bende nowal kod jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi onon lai mano mar somo mar CBC. Piny kanyo bende neno miyo moro mong'ere kaka Judith Muthoni ni ne en mine nyathi mong'ere kaka Travis Maina ma bende nowito ngimane e kar od thieth ma Kenyatta
mano bang' jembe mar umma, mano fok jembe ne omoko e wiye. Nyaka sani weche maluoro tho mare bende gisani koro osebedo kata mana ka chiwo paro mopogore opogore, ka bende odiochieng' manyoro kata mana ka ne winjo giwacho kata mana anyuola mar Judith Muthoni wacho ni nyathigi nolalo ngimagi kaluwore ni dibed ni gin koda chan nikech margi no ne en emergency, wach manego bed ni nitimo e yo mapiyo, kata kamano giseo mano osuptal mano mar Kenyatta. Kwa kamano Cleophas akeni gazeti mane midwaro ni wachak godo. Duto weche man kae mit ahinya duto gintiere kae gin weche ma ugano onego bed ni ng'eyo, kendo okinyi ma kawuono wanyalo wacho mana kanyo ni kaber. Koro achaka gi mar The Standard. Ang' waduogo warang Daily Nation, weche ma mipek kanyo moting'o mar nyathi Travis Maina ma bende min mare Judith Muthoni ogole tipone kanyo bende ka oting'e nyor mawinjo sigana mare bende Ramogi TV kane oloso kendo ne ochiwo sigana kaka weche ne obedo ma nyathino owito ngimane. Wacho ni otieno ma wacho kinyino ma tich ariyo kanyo ne chopo kanyo koro ka osewito ngimane, mano otieno ma chieng' tich ariyo koro kane koro chiwo milome ma kamano ayanga odhiambo ma odiochieng' no mano nyocha. Wachak gazet mar The Standard. Nyakwar Mogejwang' to warango kanyo Standard ite mokwongo kanyo wach mar jotelo makoro buchegi owito oko gi yudre kanyo ite mar 6 mano mar gazeti mar The Standard. Koro magi gin osiepe mag William Ruto mane kaka ondike ka kendo osiepe gi moko bende nitie moseyudo gwelo e lemo opogore opogore kaka Aisha Jumwa osegwele kaka jatend migao mochung'ne wechego mag jotije piny owacho kairango kacha Public Service Commission entiere kar kacha kairange Public Service kanyo kachiel koda wechegi mag kit chwech ma bende ne nitiere kacha ka ne en jatich mar magi bura manomake e kinde mane en jaod bura ma Malindi kendo kairange kacha mano ite mar 6 mano mar The Standard. Kendo wach mamake kacha en tiyo kod omenda marach mibadhi mar omenda maromo $1,19 kamachielo Samuel mano Moses Lenol Kulal ma bende obedo gavana e kaunti ma Samburu omenda maromo $1,695,996 mago omenda ma bende nitiere kar kacha miwacho ni magi ni economic crime. Gik ma kamagi kotenore gi moko mag rape case iwacho kanyo ni mag Bembo Mithika Linturi mano bende kairango kanyo nitiere matudego mano wacho kanyo nobambo nyadendi moro ma jahigni 36 mano e hotel moro mantiere gwenge mana Nyuki to bura no bende nowit kata mana oko mano bende osewito oko. En ang'o matimore? En luoko wacho ni ndalo 100 nodhi chalo ni mana mar luoko koso timore nani dibed ni en kaluwore nikech odiochieng' manyoro bende niwinjo kata mana ni committees mag od bura ma pacho kendi bende osechako ikre mano mar nono dho jotend migepe mago manowal kod jatend piny Kenya mago jotend migepe 22. Koro odiochieng' manyoro kata mana kana ng'iyo mbui mara oganda ma pacho kendi nitiere koda paro mopogore opogore dibed ni iluokogi kaluwore ni ka gichopo e nyim committees ma bende biro bedo ka nonogi mar mondo mi kik yudgi koda bura moramora hinya mago motenre kod weche mag mibadhi nikech duto te kata mana Mithika Linturi en bende nowale kaka jatend migao wadena Aisha Jumwa ka en mana ni koro okang' ma kamano keto jomoko jotelo mamoko ma bende noyud koda buche mag mibadhi kanye nwaneno kata mana e juma ni moko kuom buche ma bende ichiero nyaka gisani jaod bura ma Sirisia John Waluke neneno bura ma bende nodonjne koko chulo million mano fai mar siling $1 billion idhi bed ka itwe kuom thuolo mar higni 67. Wantiere gi Amos Kimunya manene jaod bura ma Kipipiere bende neno ka buche ma bende notimre higa mok thoth mokalo bende gisani koro osechier. Koro kang' makamano bende koro kata mana keto duoche kata mana buche makamagi e yo machalo nade. Wantiere gi doho e pacho kaendi Nyakwar Mogejwang'. Cleophas DPP Nurdin Haji ma en jamin wach maduong' ema kosebiro oko e lela wacho ni buche makamago owe. Bipani doho nyalo chung' kar kende mar dhi nyime gi buche makamagi kata oyo. Nitiere ma en kwayo ma ochwal ne doho mondo mi ogol weche makamagi wacho ni bura ma osebedo komako jotelo gi to kata kamano duol no ma ochung'ne kata duol mag wanyacho ni duol mag okinde ma pacho ka LSK koro ochopo kacha kendo kwayo doho mondo mi openj penjo matek penjo ma nyaga koro ogai ma jomin wach mapachoka jomin buche mapachoka mano Nurdin Haji koro nyaka oduoki gimomiyo
waneno kwan mamalo ahinya mag buche ma iwito oko. Iwito gi oko kapok gichopo e doho kata gichopo e doho. Kinde gi duto ne gibecho kendo ne onego bed ni twe jok ma kamagi. En ang'o matimore ma lokruok ma kamae bende chopo sani? Buche moko osebedo kanyo kotimore nyaka higa mar 2018. Nitie buche mosebedo kanyo higa 2016. Ka irango kanyo gigi te mosebedo lemo ma koro igwelo gie. Kalin Turika koro gwele lemo mar bedo jatend migawo mag weche mag pur kowuok e kaunti no ma Meru. Irango kacha ne ang'o madhi bedo kacha katimore mopogore e counties gi mondo ne ni gik man kanyo dhi e yo moro makare. Gik matimore sani en gimoro madhi bedo ka kweth machielo mar siasa bende nyalo donjo to wacho ni en ang'o matimore. Jowa ema koro isoyo obadho makamagi mako kama moko bende dhok mana kaka iwache Cleophas nikech iwacho ni gin osiepe mag Ruto thothgi wuok e kweth mar Kenya Kwanza. Koro niwinjo kata ka jomoko wacho ni dibede jo Azimio ema koro itero e doho to mamoko gi itimo nade. Koko kamano nitiere dho ngere ma bende wacho ni the buck stops with the court. Koro warito neno buche kata mana mochwal e nyim doho ahinya mago mag mibadhi ponono ni doho biro wegi nono kata oyo donge. Kamano nyakora Ramogi jwang yudo gazet mari mar The Standard ite mara auchiel kod mano bende mar 7 tisome kacha tigibedo kod ng'eyo ni gik mage matimore kanyo. Ite mar 10 ka watiyo gi weche momipe kar kacha limbe mag Raila Odinga buore Nairobi kae tiende nang'o. Nitie jogo machopo kacha kendo wach mano wacho e ite mar 10 mano mar The Standard owacho kanyo ni ntiere singo ma ok ochopo kare, singo mag mogo, singo mag mauta, mago duto singo mane Kenya Kwanza ne osingo to koro gisekawo loch to gima kamagi gineno kok timre. Mano limbe mano timo e kar logo mauta mantiere buore Nairobi ka kendo machiel kuom rombege mosebedo kanyo ma bende nenore ka gima no chalo romono mar siasa kendo oseyo ahinya sirkal mar William Ruto. Dibed ni Raila bende osechako tich mano mar kwedo piny owacho mano bende ma bende koro jopiny nacho ni osekawo tich kamare. Juma ni bende nwaneno ka bende nobago romo makende rowere ma bende nobago godo romo jopiny ma bende nobago godo romo kar yueyo ma Jivanji mantiere buore Nairobi. Bang' mano bende niwinjo ka notwa kod jopiny odiochieng' manyoro bende nochiwo thuolo makare siling 20,000 ne achiel kuom steshende mag logomo buore Nairobi mane gwenge mag Mathare. Jo apiko nantiere koda mor gi ilo bang' ka nonyiew gi mauta manono. Koro ji penjo ni game plan ne en mane, chenro mage en mane nikech nwang'e ni Raila Odinga samoro kaka koro nokoyombo yiero ma higa ni bang' temo kuom thuolo mar nyadibich mago terms 5 ne okoyombo. Koro jopiny na geno no dhi bedo mana moso dhi oyue kata kamano wanene ka bende pod ochachni pod oseyo sirikal oketo sirikal e wang'e. No wacho kanyo ni kako ndike gazet ka ite mar 10 wacho kanyo ni baba is here. Asewinjo yuaku kendo asewinjo chandruok magu bang' kana sedi yueyo kuom thuolo machuok. Wacho ni koro aseduogo kendo koro an aikora mar konyo. Wacho kanyo kendo kane joera meke ntiere kar kacha ntie moko mane wacho kanyo ni baba the 5th. Jogi kiani yiero serumo kendo koro wan gi the 5th. Yiero serumo wan gi the 5th ndalo dhi mbele bende ni paro jatend piny Kenya William Ruto bende nowacho ni odwaro opposition motegno manyalo ng'iyo kaka piny owacho mare tiyo. Hora pa mana ni kweth mar Azimio kotelnegi kod Raila Odinga hapa no sichako mana tich. Nineno kata mana Kalonzo Musyoka mana jatend duond bura mar Wiper. En bende nagi ninene ka oloso kata mana ewi chiemo kanyakla kod kothe ma otimo nyino. Koro nendre ni kweth makwedo piny owacho mono opposition osichako mana tiyo e yo makare. Kama gisichako tich kanya kora Ramogi jwang ite mar 10 kanyo pod ntiere wach moro mantiere iwacho kanyo jod bura koro osepuodho listino mag jogo madhi bedo kacha ka dayo dhog jotend migepe mano yier kanyo kod mano wal kod William Ruto jatend piny Kenya. Jotend migepe go girango kanyo jogo maromo 24 kendo kama gintie ka duto kachiel kod jogo mabende chwalo paro mopogore giromo kanya 24 kendo gin mantie sani komiti ma kamano kata put mantiere mar jod burano dhi bedo kanyo kod jokanyo maromo 21. Thothgi gin jogo mantiere kweth mathoth mag od bura. Mano ite omipeke wachno ite mar 10 kendo ka irange sani gino mantiere kacha iwacho ni kom madhi bedo kar kacha ng'ama dhi tayo komiti machalo kama. Komiti makane dhi tayo kod mano speaker mar od bura madhi bedo kanyo Moses Wetangula mabende dhi chopo kar kanyo kaka jakom madhi bedo kanyo ka otene kanyo kod joten kweth mathoth kod kweth manok e od bura. Mano ka irango
Kimani Ichung'wa mabende dhi bedo kar kanyo, Opiyo Wandayi kaachiel koda jolupgi Owen Baya kaachiel koda Robert Mbui ka irange kacha Majority Whip mano bende dhi bedo kacha Silvanus Osoro kaachiel koda Junet Mohamed. Jomamoko bende madhi bedo kar kacha ma kaka jokanyo ineno gi kanyo ite mar 10 ka ineno gi kanyo nitiere Nelson Koech, Rehab Washira Mukami, nitiere Dido Ali Raso, George Gitonga ineno kanyo bende mano Murugara kera machielo David Gikaria mamoko bende Sharon. Kineno en komiti moro moting'o jokmoko madito ahinya e od bura masani. Tanno ka gintiere kod oteko nikech kineno kamiti ni en a mixture giriwore mano kweth mawuok e Kenya Kwanza gi mano mar Azimio ka bende nyaka Ramogi juang ka kamiti ma kamano koro osechuogi. Manyiso ni jotend migepe ma bende nowal jotend migepe 22 ma bende nowal ko jatend piny Kenya koro ibi chak dadhogi chakre juma mabiro. Wan ka mar bedo wang'i gi iti bende warito neno Cleophas kweth mar Azimio la Umoja ponono ne gibiro bedo ka gipenjo akaluwore gi kamiti ma bende ogwal nikech ne winjo ka ne giwacho ni kamiti kapo nono ne osegwel jotend migepe mar 22 manowal moko kuomgi mibadhi oluoro. Koro warito neno kaka gibiro bedo ka gitimo chenro ma kamano. Nyaka Ramogi juang' weche gi thoth kendo koro nyaka sani sachielo seromo gi dakika achiel wadani watiek gazeto kinyi ma kawuono weche thoth kendo kirango kanyo nitiere komoro miluongo ni Chief Administrative Secretary. Nitie jogo makwede kendo wacho ni ok onego bed ni obedo nitie jok mosedhi e doho osechiwo wach ni kik dadho jogi kata kwayogo kik orgi kapok owinja wach ma kamae kendo wach ni adieri onge chik. Ma en komano biro kanyo e telo mar Uhuru Kenyatta mano telo mar Jubilee kendo sani bende nitiere kar ka ite mar 11 inyanene kata ka iwacho kamano inyadhi nyime mondo irang'ane gik mantiere kanyo gik madwarore ka ida bedo thuolo mar CAS mano CS mar migepe mopogore magi jolup jotend migepe kaachiel koda iteno mar 11 kanyo nitiere jotend migepe manowal kendo gintiere kaachiel koda Attorney General ma bende ne nyinge ochwal kacha madhi bedo Attorney General manyien madhi kawo kar Kiara Kariuki mano madhi bedo kanyo Justin Bedan Muturi kaachiel koda Prime Cabinet Secretary mano jotend migepe duto mano irango Wycliffe Musalia Mudavadi ni kanyo kaachiel koda jomamoko are wuok tich juma manyien ichak dadhogi od bura kacha. Od bura no bende mineno kanyo no idhi taye gi yo machalo nade wasewacho jokom gi kaachiel koda jokanyo ma komiti go dhi timre yo machalo nade. Wuok tich nyaka chieng' tich adek idhi chak dadhogi koromo kanyo saa 3 mar okinyi nyaka saa 9:30 no mar odhiambo kerange kanyo. Chieng' tich abich bobo chako kendo saa 3 nyaka saa 9:30 chieng' ngeso bende saa 3 nyaka saa 8:30 kaeto itieke kosetiek puodhigi to koro tich ochakre achaka magi weche mantiere kar kae. Ka irango bende ni jopuonje ite mar 8 mano mar The Standard jopuonje maromo 1116 duto koro nego bed ni indiko manyien. Wadhi mana nyime ka warango gi kanyo ni gik mage matimore. Ite mar 9 wach mantiere kanyo kidarango ni gimane ma omipe kanyo Governor Gladys Wanga koro ndiko oyiero jotelo mopogore opogore jotend migepe mag county kamineno kacha gik mopogore opogore ondik gi ka jotend migepe irango kacha Solomon Okelo Biero mochung' ne wechego mag omenda Tedanish Onyango ma bende koro ochung' ne wechego mag wuoth kaachiel koda Peini ma county ma Homa Bay. Weche mamoko bende nitiere komondik kanyo ni Wanga bende koro oyiero jafwambo Charles Odhiambo kaka iwacho ni jatend jotije apis mar governor mano chief of staff ma bende osebedo kanyo ka tiyo ka cluster manager company mar All Media Services kendo kaka Ramogi TV kaka wanene kachako Ramogi e radio wach nitiere ite mar 9 inyiewo gazet inyiewe kendo ibedo kod ng'eyo ni gik mage mantiere kar kacha kisebedo kod ng'eyo tibedo ng'at manyalo ogoyo mbaka. Cleophas ang'eni wachiegni tieko gazeti ma kawuono kapok watieko kramana The Standard parni odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi juang' bende no wach momi pek ka odiochieng' ma kawuono en odiochieng' no ero mar dhialo odiochieng' neno kata kiero World Sight Day aneno ka wach momi pek kramana theme ma higani en Love Your Eyes erwangi Cleophas erwangi kiwinjo ka wangi tasni kama manye daktari manye laktar moro magote mochiw kanyo kod jatend migawo maga weche mag thieth mano Mutai Kagwe ibedo kod ng'eyo kanyo kitimo ni screening kata kicheki kata ni in bende in e yo machalo nade. Johera mag adhula yuduru weche mag Juventus kacha kata kano segogi 2 mano ineno 2-0 e Champions League otieno manyoro bende Tottenham ogocho irango kanyo ni duoka chalo nade mago mano timore
chieng' tich ariyo, tuke manotimore chieng' tich ariyo bende nitiere kar kacha. Kirango Dinamo Zagreb bende nowuok achiel kanyo gi Salzburg manowuok amodhi achiel kachiel, ka Chelsea noloyo AC Milan gonde 2-0. Mano group E. Group F bende notugo kanyo, Celtic nowuok 0, Leipzig bende nowuok kata 2, RB Leipzig manoloyo Celtic. Wechego ne kacha yudgi kendo isomgi. Wach momori, gazet momori, iyudo thuolo mar some. Gazet mar Daily Nation kinyo duogoni mane Ramogi TV. Nyinga Cleophas Oluoch, watieko nonro mag gazet wak mabiro chal mar piny Kenya ochomo kanye. Weche mathoth osebedo katimore KNH osiptal mar Kenyatta bende osebedo gi weche mathoth. Wadanono weche gi mopogore opogore, chal mar siasa, chal mag weche mag ngima mag dhano, counties wato dhi nade, to dongruok onego bed ichwalo yo machalo nade. Awegi kanyo. Sharon, erokamano kuom bedo kod okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya nyakwarom mga jong mana kaka Cleophas osewacho. Gazet momori idhi nyiew. Daily Nation ang'ino kwa mulo to weche mantiere gazet mar The Standard bende ket koda mago ma bende nitiere e Daily Nation. Koro yudo thuolo mar dhi nyiew gazet momori okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ng'aw. Nyakwarom mga jwang no koro watieke gi kanyo. To ka watieke to koro twak biro ka Joyce Oduor ema koro dhi bago na twak makamano. Welo duto osechopo e kaunti mar Kisumu gi kaunti ma Nairobi ka. Oriti masani. Machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Why? Edude. Gila lady. Hey, why? Somali. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia RuuPiny cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using RuuPiny cashless. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Mondo mi iber kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Ngeso ka ngeso chakre sade kokinyi en seche mag Wayudo weche mamuro nyithindo kaka Talanta, tuko full tap, kimaso, Sitendawili, koda lunga. to chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, sigani mamitna. chuo gik moko, kod tedo. Turu kodwa ngeso ka ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng' kata Josephine Jos, kod an Sally Kosgei Odhiambo kata kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital.
Dakika par kende tok sa achiel mar okinyi nyakora mogia juang kamoro mora maintiere machiegni e twak marwa mokwongo e chenro ni mar RuuPiny. Twak mabende dhi mbele nyakango mol kanyo sa 2 mar okinyi. Nyinga Joyce Oduor. Nyakora mogia juang okinyi makawuono wadwa twak kotudore kod chal mar piny Kenya. Kalure ni weche mopogore opogore osebedo katimore pacho ka e penjo mabende ji nyalo bedo ni penjore ni lwenj mibadhi ochomo kanye e pacho kae. Manen kalure ni odiochieng' manyoro ne waneno ka ogai mar jominwacha mar Nordin Haji ne owito oko mokuom buche mag mibadhi mamieno jotelo moko e pacho kae kaachiel kod weche mopogore opogore mabende timore e pacho kae ka bende waneno ni nyaka sani pod jo Kenya duto rito mar winjo jago mabende biro pong'o lemo kaka jatendo kwach kiche pacho kae ka bende osechuog nyaka kamiti mabende biro bedo kanono kata dayo dho jogo mabende yande owal ne pong'o lemo mag jotend migepe pacho kae ka bende counties magwa bende waneno ka jotelo e counties kata governors bende osewuoko kwa yanga mar loso telo margi e counties kacha kata mar walo kata ndiko e tich moko kuom jogo mabende gibiro tiyo godo kaka jotenda migepe mopogore opogore e counties magwa. Mago duto nyakwara mogia juang modwa kaw godo thuolo makende mar twak godo e chenro ni mar RuuPiny okinyi makawuono ka bende okan kenda mar mondo mi wabeda kod twak maket kod mae. Antiere kod welo ariyo mabende wadwa bedo godo kod twak mong'itha mar pedho ni ayanga gigo duto mabende timore e pacho kae ahinya ahinya to gi sani mabende piny Kenya nitiere kod telo manyien. Wendo mokwongo mabende antiere godo okinyi makawuono nyakwara mogia juang en Biliana Ojiwa mabende en janon weche mag siasa mantiere godo achiel kachiel e studio marwa ma Nairobi kae machiegni ahinya. Biliana okinyi makawuono ichiew makare achiew maber ahinya mae mari mokwongo mar limo e studio mani e chienga mokwongo mar bire studio kane asebedo mni Ramogi radio erokamano ahinya wadwa bedo kod twak mong'ithe wi chal mar piny Kenya. Wendo mar ariyo nyakwara mogia juang atudore kodwa ka entiere studio marwa mantiere boma ma Kisumu mano Green Odera mabende en janon weche mag siasa ka bende no kil kamaloka ka bende en bende obiro konyowa e bedo kod twak mong'ith kotudore kod gigo duto mabende timore e pacho kae. Green Odera ichiew nade ka entiere Kisumu kono odiochieng' makawuono Green? Joyce wachiew maber kendo Kisumu ba neno kochiew kendo oling maber. Arwako jowinjo waduto e twakwa makawuono mondo wabedie gi nonruok mar kaka piny dhi e sirikal manyien ma wan godo ni. Erokamano ahinya Green Odera kaachiel kod Biliana Ojiwa mar chopo mar mondo mi wabed kod twak marwa okinyi makawuono. Nyakwara mogia juang ka wachako twak marwa okinyi makawuono wadwa kuongo watwaka e wi wechego mag mibadhi ma pacho kae. Lwenj kedo kod mibadhi e pacho kae nyaka sani ochomo kanye? Odiochieng' manyoro ne waneno ka ogai mar jominwach Nordin Haji ne ogo thulo oko moko kuom buche mag mibadhi mabende nyocha mieno kata omako moko kuom jotelo e pacho kae. Mana kaka inyalo nene wang' jowi mari kanyo moko kuom buche ma jominwach olwaro mano bura mabende nomakne Aisha Jumwa nomakne bura makamano e kinde mabende ne en jaod bura machon ma Malindi ka bende mibadhi mabende ne miene en mano mar mibadhi mar shillings milion 19 mano kowuok e aguch omenda mar NGCDF. Sani owale kaka jatend migawo mar jotich mag sirikal mana achiel kuom jogo mabende ogai ma jominwach Nordin Haji olwaro bura mare mar mibadhi. Jago machielo en Ben Chumo mane en jatatije ka kambi mano makeyo teko sitima mar Kenya Power nentiere kanyo kod mibadhi mar transformer mabandia mano mar omenda maderom milion 400. En bende en jago mar ariyo mabende nyaka sani bura mare mar mibadhi mayande miene oselwaro oko kod ogai mar jominwach Nordin Haji. Bura machielo mabende olwaro oko kod ogai mar jominwach Nordin Haji manen bura mar mibadhi mabende mieno Moses Lenol Kulal. Moses Lenol Kulal nen gavana machon ma Samburu mabende mibadhi mar omenda madirom milion 180 e sirikal ma Samburu mano ne miene mane kind higa mar 2013 nyaka higa mar 2018. Mago moko kuom jotelo e pacho kae mabende waneno ni nyaka sani osewito oko kata oselwar buche mag mibadhi mabende yande mienogi. Kapok wachaka yanga twak mar okinyi makawuono bende we wawinjane kaka ogai mar jominwach Nordin Haji nochwalo duonde kotudore kod wach mar lwaro buche mag mibadhi mabende mieno Aisha Jumwa kaachiel kod jotelo mamoko.
ni muhimu sisi kama ambao tumepewa jukumu hili kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi zao bila kutishiwa na bila kudhulumiwa. Na ningependa kuuliza kwamba nimesikia yule ametoka Mkuru kwa Jenga amesema kunao wengi ambao wameshikwa wamekuwa charged. Ikiwa tunaweza kupewa, sisi kama ODPP tutaondoa hizo macharges na tutahakikisha hawakupelekwa kotini. Kwa ajili hiyo sio sawa. Ikiwa wanafanya kazi zao, lazima wafanye kazi zao kama inavyostahili. Sisi kama ODPP tumejiimarisha kuweza kuhakikisha ya kwamba kesi zote, haswa kesi za haki za binadamu, zinaletwa kotini. Kwa hivyo haki ya binadamu na sheria ni masuala muhimu sana, na ni muhimu sisi ambao tumepewa hili jukumu ya kuhakikisha ya kwamba sheria inafuatwa, tunafuata katiba inavyostahili, sio kufuata katiba tunavyotaka sisi. Kawachako korka kodi Green Odera ka intiere boma ma Kisumu, winjo kanyo aka ogai mara jominwacha e doho Nordin Haji oloso kutudore kod kedo kod wechego mag mibadhi e pacho kae. Penjo bende masani jo Kenya nyalo bedo ni penjore en ni lwenj mibadhi ochomo kanye. Waneno ka jotelo moko mano moriwo jaod bura Masirisia Waluke ne waneno ka en kaluore kod mibadhi mayande itude godo ondikne twech kendo en twech ma higni mathoth ahinya e doho kacha. To waneno ka jotelo moko mano moriwo Aisha Juma wantiere kanyo kod Moses Lenal Kulal ka achiel kod Ben Chumo gin to buchegi mag mibadhi to wit oko. Mae keto rakruok kod mibadhi e pacho kae kama chalo nade Green? Joyce, ang'eni jowinjowa obedo gi paro mopogore opogore kuom gima ne ogai mar ODPP olando ni nitie cases mobedo dropped. Gima jowinjowa nyaka ng'e kisheria kapok wadonje nono effect mar gima ne ogai otimono en ni ODPP kaka ogai man gi teko mar mino wach kwa niaba mar sirikal e courts kae nigi teko mar amua ng'at ma gi donjone ama ng'at mok gidonjne. Mano teko momigi kowuok e constitution mar Kenya. Kendo gima constitution dwaro ni seche magi ng'ado bura ama gi amua ni ng'ano moripo gidonjne ama ng'ano mokoripo gidonjne, constitution dwaro ni gibed independent. Mano nyiso ni onge ng'ata ng'ata manyalo dhirogi ama manyalo nyiso gin donjne ng'ani ama kik idonjne ng'ani. Koro kwang'iyo kisheria ni to gima ogai notimono be en gima kare kisheria, wadok wayie ni sheria omiye nafas mar amua ng'at modonjone ama ng'at mok odonjne, kendo miye teko mar golo kes sa asaya modwaro golo kes, nikech mano tich momiye kikatiba. Lakini kwadok e nonro mar kisiasa mondo koro wane effect mar gima kamae, ineno ka ywak mang'eny osebedo ni ang'o momiyo jok ma ikwano nig teko ama nie sirikal ema cases gi osebedo kabedo drop. Kendo isewinjo ka ywak mar jopiny kuonde duto ma gintie en niya, ang'o momiyo cases mar jok matindo tindo ok gol mana mar jok ma ibedo considered ngin joma dongo. To mano oro message marach ni jopiny. Ntiere jok moko ma wechegi weche mag corruption omakogi, to ntie kaka i-handle gi mopogre kaka i-handle jopiny matindo. Gima ne ogai no wache TV ni jok mondike public service okoripo donjne mondo giyud nafas mar timo tijgi, mano ok nyal bedo yo makare mar timo tich mar prosecution mar cases e courts kae, nikech sheria ok owacho ni ng'ata ng'ata matiyo okoripo donjne e kes nyaka otiek tich mare. Kendo kineno sheria provide ama oketo okang' moripo kawne ng'at mantiere tich modonjne gi weche mag corruption. Kidhi e sheria ma handle weche mag corruption iluongo ni aseka ni wacho ni ka ng'ata ng'ata mantiere e public service ama e tich mar sirikal oyud ama odonjne gi weche mag mibadhi,
ma odonjne gi weche mag mibadhi e sheria maluongo nyinge no, to idwaro no resign odhi leave mar 24 months ka kes no iyalo nyaka kes no yal matiek. Mano nyiso ni sheria nong'eyo ni nitiere jok mantiere manie tich mar sirikal minyalo weche mibadhi nyalo bedo ni gwethogi, kendo sheria noloso okang' minyalo kawngi ni seche ma iyalo tinyalo bet oko kichuli half salary nyaka dweche 24 mondo kes momaki mar mibadhi no oyal ma owinj. Omiyo gima ne Nurdin wacho nyoro ne jok modonjngi odwa drop cases gi mondo omigi nafas mar timo tijegi ma omigi gi sirikal, mano no ken yo maber mar ama reason maber mano chiwo mar kako drop cases gi. Number 2, mano gima oro message marach ni jopiny kuonde duto kuma gintiere. Ni nitiere treatment mopogre opogre mimiyo jok mantiere okang' mopogre opogre. Kendo ineno ka ywak mar jo Kenya manie Twitter osebedo niya, ka en wach ni cases bedo dropped, cases mamalo, to bed drop nyaka mag jok mantiere piny koni. Nikech neno ni waketo sheria ama wa apply sheria e yo mopogre opogre kalure gi ng'ami ng'eyo kod teko ni e sirikal mantie. Omiyo mano noken gima notime yo makare, do weyo jogi odhi through vetting nyaka gibed vetted mondo wane ka parliament kod committee moket mar vetting otimo vetting mong'iyo facts ma gibedo charge go mondo wane ka ginyalo recommend appointment maggi. Erokamano Joyce. Greenway wakela ne Billion ojiwa e twak marwa bende okinyi makawuono. Billion isewinjo gigo mabende timore pacho ka inya kotudore kod lwenj kedo kod mibadhi. Isewinjo kaka Green oloso kacha ka bende wacho ni en korka koro ken yo makare. To bende jo Kenya nyalo bedo ni penjore penjo. Nyalo bedo ni joma nitiere sirikal, to ka wacho ni jo manitiere sirikal, jo Kenya kwanza, ema ponono buchegi mag mibadhi luaro, to jo Azimio to ok luar buche magi. Nikech ka wang'iyo kata Mithika Linturi, en bende nitiere bura moro ma bende ne nitiere mano donjne godo mar temo chocho ratiro mar ng'ama miyo moro mar jahigni 36. En be bura mare no luar oko. Nyalo bedo ni ang'o matimore, jo Kenya kwanza miluaro buchegi to jo Azimio titweyo. Erokamano ahinya. Anto wadwa neno wachni lain mopogre. Nikech king'iyo ng'eng ne jok mane ibedo kiwindo sana nene gin jo Kenya kwanza. To Haji jatelo maru the DPP to kang'adi mana matin mosa nyaki wacho ni jok mane iwindo sana ni windo gi ponono kinde mane. Kinde ntiere okang' manene ng'ata manene nyinge nobedo associated kod president masani, jatelo marwa sani nene imanyo sana. To gima nyalo wacho en ni sani koro riwre ma ok wang'eyo nadier ni kanye kod miriambo ni kanye, nikech sirikal mokalo nene o misuse sana institutions magwa. Haji an gadier ni komobetie mondo oluar cases go, ntiere gik mong'eyo, ntiere niluongo ni calls from above manene omiye mondo manene ogone mondo o implicate jok moko sana jo manene obedo associated kod Kenya kwanza, mondo gibedo mamuol sana mondo kik gilu deputy president. Koro omiyo ochochowa kama dier nitiere cases manene genuine kod cases manene ken genuine. To aparo ni president nyoro wacho ni nitiere cases nitiere sins magibro forgive. To lure kod ng'eyo kaka nene osiepene, waneno i parliament, waneno jok manene i bunge, jok manene i senate, ng'at moro ang'ora manene oluwo side mar Kenya kwanza nene imenyo sana kod toch. Makoro sani wanyalo wacho ni gine ma richo margi ng'uono negi. Nene ok richo margi, nene nitiere richo mo owekelewa. Nitiere jok mantiere i court, mantiere i prison sani, manene are not even associated kod jo Kenya kwanza kod Azimio. Genuinely manene cases maggi en cases mobedo wekelewa. Koro nitiere jok mantiere cases madier kod cases mowekelewa. Emomiyo achako kawacho ni wachni tete omiyo ok wang'eyo nadier ni kanye.
to kineno ka Haji o drop some of the cases ng'ichre ni nitiere adier mong'eyo kuom cases mago to mani dhi bedo trend. Antiere aparo ni gima president sani ker marwa temo loso make sure nu en kod team maber, to team maber no nitiere team ma jok manene ni side ne maneno bedo implicated kod cases mak gin adier. Koro kanye kaka nyalo we. To penjo machielo nyalo bedo ka wang'iyo kata Aisha Juma, bura ma kamae mar mibadhi mabende ni tude godo koda temo kwalo omenda madirom milion 19 e aguch omenda mar CDF, mano kama bende ne ochunge mano kapok owale kaka jatenda migao sani. Bura makamano nomakne higa mar 2021 mano dwe mar 8 ka wang'iyo kanyo Moses Lenol Kulal mano ne 2021 mano Aisha Juma last year higa mokalo. Ka wang'iyo Moses Lenol Kulal mare ne en higa mar 2019. Ka wang'iyo Ben Chumo mare ne en higa mar 2018. Ang'o momiyo sani ema ponono iweyo buche makamago kata iluaro buche makamago? Awacho ni achako kawacho ni nene nitiere trend moro mane nitiere kani ma ng'at moro ang'ora mane king'iyo jogo nene gin jok mane supporters magu ker marwa masani, to doho ko riwre kachiel kod deep state nene menyo sana jok mane kod mane nitiere side maru ker marwa masani. Koro okanyal kwero ne geno nene makosa onge, lakini king'iyo trend nene nitiere jok manene sana manene side ma deputy president then nene manyo sana. Koro nyalo bedo nene gin cases ma dier kata ma uongo, but ng'at ma ogwedh manyalo nyisowa adier en DPP. To ka ose luaro cases go, wan waongo kod teko, wan waongo kod mech mar ng'eyo ka cases go ne gin adier kata ne gin mriasi. Akaduoke twa kendo Green Odera ka intiere boma ma Kisumu okinyi makawoni, winjo kaka Billion montiere gode studio kae ochwalo pache kotudore kod lwenja mar kedo kod mibadhi pacho ka imbende da gomba mar chwalo ni penjo makama ne nang'o momiyo en mana higa ni ema ponono iluaro buche makamago. Ponono Billion ka lieko ni seche moko ne idonjo ne kweth machielo no kalori ne gionge sirikal, to sani ponono gintiere sirikal to ponono kora diera nyiedhore lela. Jo Kenya bende nyalo penjore king'iyo kata bura mano makie higa mar 2018, higa mar 2019, higa mar 2021. Ang'o momiyo sani ema koro buche makamagi luaro Green? Joyce, adwa wacho ni yo ma osiepa ma Billion ng'iyo e wach mar dropping ama luaro cases gi en yo ma ng'wony kabisa, to ng'wony yo ma kama seche mowacho no jok mano donjngi e higni mikwanogo ne gin jolup mar jalup ker ma sani en kerwa William Ruto. Mano ok nyal bedo adier, to ok nyal bedo adier kama nikech king'iyo kaka sheria opogo institutions wa ama duol mopogre teko mar timo investigations kendo forward cases, ineno ka weche corruption chakre gi kuom EACC. To kowuok e EACC ma EACC o recommend mondo jogi odonjne titero Nurdin Haji ama office mar ODPP. To king'iyo framework mar sheria marwa nyiso ni offices gi nyaka bed independent. Ka sani argument modwa keto ni jopiny en ni jok nodonjne nikech ne nitiere pressure moro kowuok kumoro mane nyiso ni jogi nodonjne, mano nyisowa gimoro achiel mokwongo kata kapok wadhi nyime. Nyisowa ni Nurdin Haji then admit ni ndalo cha nokotim tije independently kaka chik mar Kenya gi constitution mar Kenya ne dwaro. But kendo king'iyo yo moro mopogre, ng'ato kaka Aisha Juma nigi cases mopogre, ok en kata mar corruption ni kende. Nitiere case mar tho ama committing murder modonjnego e High Court ma Mombasa. Koro mano be
inyalo wach nodonjne ama noketne nikech en jalup deputy president e higa mokalo. Mano ok nyal bedo adier. Kwang'iyo gigi nyak wang'igi e context ma gintiere sani ni there seems ama ntiere gimoro maneno ntiere ng'at moro mawacho ni joga gi ema dwa tiyogo mana kaka Billion wuono wacho ni oseneno jok modwa tiyogo to dwaro jogi oyud nafas mar kalo vetting maonge kes moro momakogi. Omiyo kineno sama cases gi bedo dropped kod seche ma jogi dhie vetting ineno ka ntiere relationship moro ma nyiso ni cases gi obedo dropped mondo gimoro jogi okal okang' moro ma sheria owacho no oripo gi kal. Mar adek ing'iyo nyaka wang'i context mwawuoye ama environment ma wantiere. Kani ineno gima ker nyoro nowacho nochako donje weche kaka cases mag lope itimo e piny Kenya sani kendo no propose ni jok malaro lowo nyalo bet piny mawinjre. Ineno ka ntiere ton moro ma en goni otemo micromanage ama otemo soyo lwetene kuonde mokoripo bed ama teko mar momi ker mar piny okoripo bed ndonje. Mano nyiso ni ntiere interference gi running mag the institutions mopogre opogre kochakre kowuok kuom ODPP bodhi nyaka sani koro chako rieyo lwete ochimo yo kot. Mano gik moripo mi jo Kenya duto ma gidwaro ni gik moko bed ran e yo makare luoro. Nyiso ni ng'ani ntiere lwete modwaro soyo kuonde ma sheria magwa okoyie mondo osoye. Kamano jo. To ka wang'iyo hie lwenja kedo kod mibadhi e pacho kae Billion kakoro in bende aduoke twak okinyi makawuono. Nyaka sani winjo ka Green bende wacho ni e kinde ma bende ponono ng'ato oyud kod mibadhi e pacho kae ahinya to ka in jatij sirikal. To ber ka iweyo tich e apisi mari ibedo tenge monde mar ponono mibadhi mamieni no onone yo makare ka bende en adiera kata oyo. Ka bende thothne pacho kae iwacho ni in innocent until proven guilty. Magino manyaka iwacho ni nyaka kal e lwet do. To bende mano osebedo katimore adiera? Okosebedo katimore kaluwore kod side ma intiere ma sirikal. Kwang'iyo history mar sirikal mokalo, ji tete maneno bedo nene ntiere side ma sirikal, ntiere joma nene vuka including Waluke kanene ntiere side ma deputy president kane iluwe kod cases no ng'ado bod odonjo side moro chande nikech ne ntiere gimiluongo ni muosho moja kichopo kuchande to kosego muosho moja koro sins magi bedo forgiven. To aparo an gi geno to an gadier ni sirikal mon kodo masani dhi bedo a bit tough ni ng'ata ma dhi yudre kod cases moro mag corruption. Nyoro ker nyose wacho no sirikal mare onge kama udhi yieno wach mag corruption. Sirikal mar Uhuru ntiere kama neno chopo maneno penjo jopiny mnataka nifanye nini. Koro ka jatelo ma wamiyo teko motelo nwa ma onego bedno miyowa direction mosewacho ni nataka nifanye nini. Koro jopiny bedo maongo kod nguvu. Koro an gadier ni deputy president no learn from gik manotimre sirikal margi kod Uhuru to sani kaka president an gadier no dhi keto ratiro gik monego bedni timre to wadhi bedo kod cases matin sana mag corruption. Wawinja ne pacha Green Odera bende. Green korka kori bedi paro ni jatend piny Kenya masani William Ruto. Kapo nono kotudore kod gigo mabende no setimore atoke kanyo. Bendi paro no biro bede ong'ala manyime mar rakruok kod mibadhi e pacho kae kaka dwarore mar mondo mi ponono mibadhi orume pacho kae mar mondo mi piny Kenya obed maonge mibadhi mora mora. Inyanya kwang'iyo gik ma nyaka sani osechako timore. Joyce kidwaro ng'eyo pach ker, kidwaro ng'eyo pach ker kendo kidwaro ng'eyo kuma ker ochung'ie e wach mora mora, kik ichik iti ni gima ker wacho, chik iti ni gima jok moluore wacho. To ng'ano moluoro kerwa masani, jok moluoro kerwa masani gin kaka Senator Chergei ma Kericho. To kineno gima Senator Chergei ma Kericho nyoro nowacho no onge kumora mora e katiba ma president ama ker omi responsibility mar gore gi weche mag corruption ama weche mag mibadhi. Mano
statement no kawuok kuom senator mobedo aligned gi president mano ndipo wang'en duond ker ema wuoyo to ka duond ker ema wuoyo to ker wuono ng'at ma wuoyo on behalf of ker wuono osewacho ni onge e katiba kumoro amora mong'is ker nogore gi corruption ng'isi kuma wachomo kaka jopiny kendo ng'isi ka jotendwa jok ma oyier bokete e position mag responsibility emosechung' bo wacho ni ker mar Kenya onge responsibility mar go corruption then ing'eyo kuma ker mar Kenya ochung'ie kendo kiwinjo weche kaka mwawinjo okinyi ma kawuono ni wabro neno cases matin mag corruption to waneno ka cases mantiere mag corruption ma nikech ng'ato kodonjne to gima ber en ni we odhi e process mar court ma court oyange moluoke mowacho ni ng'ani nodonjne gi keth makama asewinjo evidence mokel gi jodonjo bas asewinjo duoko mare to kayie ni gik miwacho ni notimo mane yo mar deal gi weche mag corruption to kiwacho ni wadwa neno ni cases matin mag corruption ema dhi e court mano nyiso ni watemo block cases ama institutions man gi teko mar deal gi weche mag mibadhi kuom yudo kata cases gi mondo gikel gi mbele nikech kaka jopiny kuonde mwanyalo ng'eyo nitiere corruption wabro ng'eyo mana ka nitiere corruption ka duol mar EACC odhi moluwo ng'ato moyudo mwandu moro moko yudo e yo makare ama nitiere gimoro manok otim e sector manotiye mokawo mondiko recommendation motero ni ODPP mondo ODPP odonj ne ng'ano omiyo ka duondegi ok obedo independent to ok wabro ng'eyo weche mag mibadhi matimre kata e sirikal kata e duol mag sirikal mopogore opogore omiyo seche ma wapenjo ni to ker ochung' kanye e weche corruption nyaka wang'i jok moluore wacho ang'o e corruption ok inyal ng'isowa ni idhi gori gi weche mag mibadhi to senator mari ma be en part of leadership Senate National Assembly osewacho ni onge kumoro amora momiyi responsibility mar gore gi weche mibadhi in iwuon jok mindiko gin jok mikawo mindiko midwa tiyo gi cabinet gin jok modony gi cases mag mibadhi kod cases mag nek Mheshimiwa Aisha Jumwa odonyne gi case mar nek e court mar Mombasa omiyo mago wuon nyiso wa kuma ker mar Kenya wuon ochung'e to kochung' e yo mar gore gi mibadhi nitie gimoro midwa medo kes mar Aisha Juma mar nek kes mar nek no ket ni bodyguard mare ema nene nikech bunde achiel ok nyal go gi ji ariyo to kes mare no ndikne en obedo enjoined nikech bodyguard mare nene oneko so onego bed wabedo clear wa differentiate ng'ato maneno neko won kodu kaka case no dio but oka hold brief na Aisha Juma anatemo mnang'iyo direction kaka wasebedo kwa handle cases aparo ni mani okie serikal mokwongo the last 20 years wasebedo gi serikal mopogore opogore to sani aka ker mar Ruto donji telo wanyalo kawan gadier ni wasebedo ko wagore kod weche mag cases mag corruption onego bed ni sani the last 20 years wanyalo name ji kata bich kata par maneno setwen wach mag cases mag corruption lakini kakoro sani yakakoro chako ng'eyo wach cases mag corruption to wabedo biased nu kuom ker marwa masani William Ruto erokamano nyakora moge jong poda medo paro ni okinyi nitiere gimoro midwa mede green ka intiere bobo ma Kisumu kapok wadhi mbele ing'eyo ni an kaka okil kwa wacho weche mag court to Billion oripo kawa kaka authority nikech weche mag court anie iwinjo makare station kae awinjo maber nikech mane gima somo ng'ata modony ne ketho mar nek to riw gi kumoro achiel iwacho nitiere gimoro manotimo modonj malure gi ketho modonjne no ok odonjne adonja ni ati mano bodyguard ne mano kata do se donjne ji mang'eny man gi bodyguard otimo gimoro nikech makosa mar bodyguard dak ket kuom ng'at morito nitiere gimodonjne to kineno charges moketne e high court ma Mombasa gin charges mawacho nitiere level of participation mano participate e weche mag thono of course obe nyaka wachne innocent nyaka yude guilty but mano nyiso wa gima en kaka
jatelo kod ng'at ma kako timre koyudo nafas mar telo. Erokamano. Ilero makara ahinya kalure ni weche mag court kata weche mag doho to dwaro kil ma ponono bende chope doho kacha to mino wacha mar mondo mi ponono mino wacha ne jago mochung'ne kata mino wacha ne jago ma bende ochwalo ng'ur mare doho kacha. Koro Ramogi jong pod amedo paro ni okinyi ma kawuono pod watwak kotudore kod weche mopogore opogore ma bende timore pacho ka. Inyalo medo tudri kodwa namba wa mar ote machuok mar 33600 oyaw nitiere thuolo inyalo oronwa ote kata penjo mora mora. Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Bende wach machielo ma bende dinagom mar mondo mi watwage odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono Green kaachiel kod Billion. Otudore kod wachno mar kamiti ma bende osechuogi mano ma bende biro dayo jogo ma bende yande owali ne pongo lemo mag jotend migepe mopogore opogore e pacho kae. Kamiti ma kamano ne waneno biro tingo jokanyo 21 ka bende jakom mar kamiti onogo en speaker mar od burano mar National Assembly mano Moses Wetangula. Ka wanyalo mana ng'iyo moko kuom nyinge mag jogo ma bende ne owala mar pongo lemo kaka jogo ma bende nitiere kamiti ma bende biro kawo tinga mara puodho kata dayo dho jogo ma bende owala kaka jotend migepe mopogore opogore. Kamiti onogo otingo ji ma bende mano riwo Nelson Koecha ma bende en jaod burano Mabelgut, Rahab Washira jaod burano Manyeri, wantiere kanyo kod Dido Ali Raso, wantiere kanyo kod Georgia Gitonga, David Gikaria, mago moko kuom jogo ma bende nitiere e kamiti onogo ama bende ochuog kanyo ma bende biro tiyo tijno mar dayo jogo ma bende owala kaka jotend migepe. Wantiere kanyo kod Mary Amasae, Abdul Dawad, Junet Mohamed, Caleb Amisi, Stephen Mule, Abdi Shuri, Naisula Lesuda, David Poksina, Mishimboko. Ka bende kamiti ma kamano bende biro tingo amago jatenda jogo ma bende thoth kata jogo ma bende odhuro e od bura kacha mano moriwo Kimani Chungwa kaachiel kod jatend jogo ma bende tin e od bura kacha mano Opio Wandai. Ka bende Junet Mohamed bende waseneno kacha asewacho nyinge kanyo kaachiel kod jomo pogore opogore ma bende biro bedo e kamiti ma kamano mar dayo jogo ma bende owala ne pongo lemo go maga jotend migepe. Nyakoro Ramogi jong kata kapok wabedo kod twaka ewi kamiti ma bende ochuogno we wakaw yueyo matin gi sani tok yueyo marwa abiro duogo mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Gata sim tupo side. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyabama nyo tengo tiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekamna mezubana na chekia kisubari mambaru ni mekamna meja. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno mana e Ramogi TV. Tiyo gi sukari mang'eny e del nyalo miyo ibedo kod lak matowo kod pek mar del mokalo alama. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyako Ramogi Juang e twak marwa e chenro mar RuuPiny. Twak mabende antiere godo kae kod Biliano Jiwa ma en janon weche mag siasa kaachiel kod Green Odera ma en okila kamaloka ka bende en janon weche mag siasa ka watwak kotudore kod chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore mosebedo katimore pacho kae mano kochakore kod lwenj kedo kod mibadhi, weche mag yiero kamiti mabende biro dayo dho jotelo mabende yande osewali mar pogo lemo mag jotenda migepe mopogore opogore pacho kae kaachiel kod weche mamoko mabende timore pacho kae duto wamenyo ni okinyi makawuono e twak marwa. Ka bende anyisi ni nyalo tudri kodwa, ichwalonwa ote kata penjo mora mora minyalo bedo godo e namba mar 36000 Facebook, wantiere live yudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kuononwa okinyi makawuono. Ote abiro somo ote achiel kende mar Barkuku Georgia mar Thimlicho Hinga, Migori County. Owacho ni Joyce penjna jolonya ni bende en adiera ni ka ng'ato tiyo in public office to oko winjo odonjne to mano donge biro nyayo mibadhi sana. Ka bende penjo mar ariyo, be nitiere kaka inyalo donjne Ogai Haji kata be nitiere kaka inyalo lok ng'eto manyalo golo ni jogo sani koro onge bura e doho. Penjo makamano inyalo duoko se wachwal ne Green kako okil kamaloko duok penjo makamano. Green owacho ni okil kama. Green kinyalo winjo kintiere boma ma Kisumu. Geno ni winjo penjo mabende Barkuku Georgia mar Thimlicho Hinga, Migori County openjo kanyo. Awinjo penjo mar jawinjo ma winjo waken gwenge ma Migori go. To adwa wacho ni onge kumoro ma sheria wache ni ng'at ma nie sirikal ama ng'at ma tiyo in public service okoripo donjne gi weche mag mibadhi. In fact, king'iyo section 64 mar sheria maluongo na aseka, idende ni aseka madil gi weche jok modonjne gi weche mag corruption, wacho ni ng'ata ma nie tich mar public service ma odonjne gi weche mag corruption idwaro no o step aside ma obed oko for 24 at most 24 months, obed oko ndalo maromo dweche 24 kiyalo kesne. Seche ma en oko ndalo dweche 24 kiyalo kesne no, sheria wacho ni oripo bed ni chule half salary. Omiyo mbaka moro mane Haji goyo nyoro kawacho ni odwaro miyo jogi nafas mar timo tich momigi, mano ok en reasoning makare kendo ok en gima obedo supported gi sheria. Sheria wacho ni ng'at modonjne to enie public service idwaro no ochung' oko, odhi oko ma ok odonje tich kuom ndalo dweche 24 kiyalo kesne no nyaka kesne no yal marum. Kendo oket gini neno ka sheria dhi mbele to wacho ni cases ila mag corruption gi oripo yal kuom dweche 24 mondo mi ng'ani nafas mar dok. To koyude gi makosa to koro inyalo riembe tich. Kokoyude gi makosa to dok e tich tichule part of the salaries moko manodong' mane oko yudo seche mane nitiere go. Koro ne nitie kaka sheria ne otimo balancing. Onge kumoro amora ma ng'at modonjne iwacho no ng'at ma nie public service okoripo donjne mondo miye nafas mar timo tich. Jo Kenya nitiere ji mang'eny, e Kenya ka nitiere ji mang'eny mobedo qualified manyalo timo tich mar public service ma onge benefit moro ama gimoro maber mwayudo ka ng'at modonjne gi mibadhi to wacho ni beda kae in ng'ama ber, beda office kae ok wadwa witi. Nitie jok manyalo timo tijego maber kendo maber moloyo ni jopiny. Kamano Joyce. Kakoro wadwa rango kamiti mabende opuodhi, mano kata kamiti mabende nochuogi mar puodho jotelo. Mago jotelo mayando sewal mabende onego bed ni pong'o lemo mar jotend migepe mopogore opogore pacho kae. Kamiti ma kamano ne ochuga yango odiochieng' manyoro. Konyalo mana ng'iyo moko kuom jogo mabende oketi e kamiti onogo. Wantiere kanyo koda jokanyo mag kamiti no, wantiere kod Nelson Koech, Jaod Bura ma Belgut, Rahab Washira, Jaod Bura ma Nyeri, Dido Ali Raso, Jaod Bura ma Saku, George Gitonga Matharaka, David Gikaria, Nakuru Town East, Ferdinand Wanyonyi, mano makwanza. Mago mana jogo mabende oketi e kamiti mabiro puodho jotelo. Mago jotelo mayando sewal ne pong'o lemo mopogore opogore. Mary Amesaye mano Teso South, Abdul Dawad mano ma North Imenti, Junet Mohamed Suna East, Caleb Amisi Masaboti, Stephen Mule Maputungula, Abdi Shurie mano
ama balambala mago mana moko kuom jokanyo mag kamiti onogo na Isula Lesuda Masamburu West, David Kosina ma Pokot South, Mishimboko Malikoni mago mana moko kuom jokanyo mabende owali kata opuodhi mar mondo mi obeda e kamiti mabende biro bedo mano mar puodho jotelo mayande jatend piny Kenya William Ruto osewalo ne pongo lemo mag jotend migepe mopogore opogore nyaka sani ko nyalo mana winjo kaka bende ne gitwaka e od bura odiochieng' manyoro. Honorable Speaker, members are also aware that they must go through vetting, and the committee then that is charged with that responsibility to consider these nominees for appointment as cabinet secretaries is this committee, and therefore it's quite a very important committee that is set out also in our constitution. Honorable Speaker, this is done pursuant to under Article 152, sub-Article 2, and Honorable Speaker, if you allow me to read that the President shall nominate and with the approval of the National Assembly appoint cabinet secretaries. The appointment of this committee is obviously a matter which is in line with the Constitution and Article 152, sub-Article 2. It is this House that has got the power and mandate to approve the appointment of those who have been nominated by the President to serve as cabinet secretaries. Again, of course, this is buttressed by our own standing order number 45. A kamiti onogo Jacob mar kamiti no biro bedo speaker mar od bura Moses Wetangula, jaten jogo modhuro e od bura kacha Kimani Chungwa bende biro bedo e kamiti onogo, jaten jogo manok e od bura Opio Wandai bende biro bedo e kamiti makamano wantiere kanyo koda chief whip bende biro bedo kanyo ka nitiere kamiti makamano kachiel mano wantiere kanyo kod chief whip kachiel koda jolup jogo modhuro gi jogo manoka e od bura kacha duto gibiro bede kamiti makamano. To ka wang'iyo jogo mabende yande owal ne pongo lemo mag jotenda migepe mopogore opogore pacho kae ka wachako korka godi bilian bende gin jogo mabende wacho ni moko kuom gi chin mibadhi mieno. Ka wang'iyo kamiti makamano wanyalo wacho ni oting'o jogo mantiere kweth mar Kenya Kwanza kachiel kod kweth mar Azimio. Kanyo bende wanyalo neno rakruok mapek e kind kweth mar Azimio kachiel kod Kenya Kwanza kaka wasebedo ka waneno ahinya nyaka nwachako kanyo koda yiero speaker od bura kacha lemono mar majority kachiel kod minority whip minority e od bura. Aparo mokwongo ni king'iyo list maru jok mando walgo ng'engi both jo Kenya Kwanza kod jo Azimio o agree kodo ne ginu jok ma o pass chapter 6 mar constitution leadership and integrity. Koro ntiere mana kweth mar ji ariyo adek ang'wen ma side mar Azimio kod problem. To an kod adier ni one of the things my responsibility mar gien to make sure ni gi defend gi make sure no the right people obedo in positions go. Koro nyaka wadhi neno gwerok matin the show of mighty especially kowuok side mar Azimio, but anyalo wacho ni kani kawuono tarik 13 na okane gima dhi pogre dhi change list mosebedo submitted no. King'iyo cases mang'eny manyoro mako joko ariyo adek manyoro mosebedo ka giluongo kobedo mentioned sana kosebedo dropped. Koro onge gimoro mang'eny matweyogi mamiyo ok ginyal kalo chapter 6 mar constitution. Koro mandate maru bunge committee aneno kanyo bernen kata na jogi kane ni yiero kaka ichungo wacho nene ging'eyo ni nyaka gikal through process mar vetting. To an gadier ni gibende giseikre moromo nikech ging'eyo gimorito gi mbele kanyo, to ging'eyo no ng'enyne seche moko siasa be nyaka donjie manie sama committee nyaka flex their muscle. Yeah. Akawa biro korka kori Green Odera ka intiere Kisumu kono. Kamiti makamano kochakore ayanga chieng' wuok tich mano mar juma manyien. Wabono ka jotelo mopogore opogore biro chopo e nyimgi kacha mar mondo mi odadho gimano kochakore
sa 3 okinyi nyaka kar sa 9 mamidhiambo. Ka jago mokwongo mabende biro dadhoge biro bedo mano Musalia Mudavadi mabende owal kanyo e lemo mara Prime Cabinet Secretary. Ka wang'iyo kamiti ma kamano mabende ochuogi mano kamiti mara puodho jotelo. Rakruok nyalo bedo ni kendo biro bedo rakruok mabiro ne kind jo Azimio gi Kenya Kwanza kose gibiro tiyo atia tijgi kaka jotelo manitiere od bura kacha mar neno ni jo Kenya oyudo jotend migepe maponono nitiere kod ratiro kata onge mibadhi mora mora mamienogi. Mokwongo Joyce, kapok wadonjo kata e wach kamiti mar puodho jotelo ni, ing'e ni jok manyocho bedo nominated gi ne waneno a shift from ne waneno pogruok kuom gima sheria dwaro. Kindok gimomiyo ne wagolo jo ministers mondo kik members of parliament mondo kik bed ministers, ne wadwaro ni jok matelo migepe mopogore opogore obed jok manen glony e area no. To ni neno ka ne wadonje sirikal mokwongo e buo constitution manyien e higa mar 2010, ne neno ka Ker Uhuru Kenyatta ma sani osedhi yweyo notemo keto professionals jok manokawo kuom sectors mopogore opogore mondo obed jotend migepe migepe mopogore opogore. Kendo waneno kamano be nodhi nyime nyaka 2017 mane bang'e kendo nokawo ji mopogore opogore ma jo siasa matin kabisa ema nodonjo e cabinet. Waneno pogruok e yiero mar ker ma wan go sani His Excellency William Ruto ma nodhi mokawo jok ma participate actively in practice. Mano ng'isowa gimoro achiel ni jogi nyaka bedie gi weche moko madhi chando gin nikech gisebedo e siasa kendo gisego siasa mamoko kuomgi gin jok ma serve term e parliament mapok resign nyaka sani. Omiyo mano waseneno pogruok kuom expectation mar sheria gi gima ker timo. Number 2, king'iyo okang' ma constitution oketo mopogore opogore en ni ker omi nafas mar nominate to bunge ama parliament omi nafas mar vetting and then approving. E pach constitution kod jok manoloso sheria marwa ne ging'iyo gigi ka yore ariyo mopogre ni president bro dhi to kawo nyinge jok modwaro tiyogo to kelo ni bunge, basto bunge bro bet gi gimoro process moro ma independent ma ging'iyo jogi achiel kachiel. Kendo nok en gimoro ma noripo bed ka gima ni bunge be opogre ma nitie bunge moro ma wacho ni wan jo Kenya Kwanza koro wadhi support gima president ooro. Nidwaro ni bunge obed independent mondo otim vetting e yo makare ka ging'iyo mana ka ng'ani be nyalo timo tich ma ker dwa miye mondo timi. Mano e test mar constitution. To mana kaka Billion owacho kendo adwa yie kode ni onge a list more ker e bunge ok wadhi neno pogruok in terms of jok madhi bedo approved nikech ineno ka ntiere issue mar numbers mosepogo kweth mopogore opogore kind Azimio gi Kenya Kwanza. Kendo kalure gi ruling mane speaker mar National Assembly ogolo ne waseng'eyo kuma gini dhiye. Kaka no amua ni ng'ano moripo bed majority gi minority e bunge waseng'eyo kuma list no dhiye. To unfortunately ama gima rach kuome en ni giweyo siasa mar Kenya Kwanza gi Azimio odonje momono gitimo tijgi ma constitution omiyo gimondo gitimi. Nikech dwaro ma constitution en ni iluongo jogi achiel kachiel ting'iyogi gi lens mopogre basi wacho ni ng'ani oromo ng'ani ok oromo. Mano ratil ma constitution oketo. To kidok e weche mag ng'at madhi kuongo donjo ok en kare kuom wacho ni ntiere mana ji ariyo ma weche mag mibadhi omako. Honorable Musalia Mudavadi nigi lwenje mag cemetery land ma pod ogoyo nyaka sani. Of course ne pok odonjne nikech weche mopogore opogore, but idhi yudo ka jogi ntiere gimoro amora kuom jok mobedo mention gi apart from a few ntiere weche mag mibadhi mamakogi. En dwaro mar jopiny kendo en expectation mar sheria marwa ni jogi nyaka kolgi ka ng'ama kolo minembe ma check gi mangi tich momini kod gik misetimo in the past be inyalo time to be in gi paro maliw
ama academic qualifications mar dhi mondo itim tich ma sheria dwaro mondo itim. To katieko e wachno ok wadhi neno lwenje mag kweth mopogore opogore katimre e process no. Ineno ka mheshimiwa Honorable Wandai nitie kanyo kochung' ni minority side of the house ama jokweth matine e ot, kendo nitie Junet Mohamed. Koro gini nopogre e yo mar numbers ma gin go e bunge. To wadhi neno kan headlines moko mwaseneno kendo mane waneno e yiero mar speaker kod weche mag minority gi majority members of the house, wadhi neno ka dhi play e area no. Gimarach mogik ni dhi monowa yudo jotelo mwadwaro mondo te migepe mopogre opogre kaka ker ne dwaro. Kamano Joyce. Mana kamano nyakora Ramogi Ajwang, bende jo kamiti ma kamano ma bende biro bedo ka puodho jotelo biro chako chenro ma kamana yanga tarik 17 mano dwe mar 10 mano higani mano chieng' wuok tich mano juma manyien, ka bende ji abich biro bedo kidayo dogi kanyo kochakore wuok tich, tich ariyo, tich adek, chieng' tich abich kaachiel kod chieng' ngeso, kama bende gibiro tieko ayanga chenro mar dayo doji 24 ma bende yando sewala ne pong'o lemo mag jotenda migepe mopogore opogore e pacho kae. Ka bende tok mane makoro wabiro neno ka ponono gi puodho gi kata ponono nitiere mago ma gibiro kiroko, kata kamani siwinjo ka Billion kaachiel kod Green Odera nyisa ni ponono onge pogruok mora ma bende biro bedo e listi ma kamano ma bende nosechwal ne gi od bura kacha kod jatend piny Kenya William Ruto. To bende kotudore kod wach ma kamano bende dago mar mondo mi watwag kotudore kod jogo ma bende osebedi kiyiero e counties magwa, jotelo mopogore opogore ma bende osebedi kiyiero e counties magwa. Ne wanene county ma Homa Bay, governor e county ma Homa Bay oseyiero jogo ma bende obiro tiyo godo machiegni. Waseneno kanye county ma Kisumu bende oseyiera jotelo ma bende gibiro tiyo godo machiegni. Ka wanyalo mana neno moko kuom nyinge mag jogo ma bende no yieri kanyo, ka wachako kod mane county ma Homa Bay mar pong'o lemo maga jotelo mopogore opogore ma bende ne oket kanyo e county ma Homa Bay kod governor e county ma Siaya Gladys Wanga. Ka wachako kod mano county ma Homa Bay, jotend migepe mogweli wantiere kanyo kod Joseph Oyugi Magwanga ma en jalup governor, obiro chung'ne migaono mar pur kod pith, Roslyn Omolo migao mar thieth kod ngima oganda, Martin Opere somo kod tiegruok, Danish Onyango apeni apida kod wuotha, Solomon Obiero omenda kod ochumi. Ka wang'iyo moko kuom nyinge mag jotend migepe ma bende ogwel e county onogo ma Homa Bay, wantiere kanyo kod Dr. Joash Allo ma bende biro chung'ne kanyo migao mar pi, alwora, ler, teko kod lokruok mar kor lwasi, Polycarp Okombo ohala, kembe, limbe kod riwruok Saga, Dr. Peter Ogola lo udi kod dongruok mag bombe, Grace Masi telo tudruok kod loch gwenge, Sara Malita chwech rowere teko kaachiel kod kido gi timbe. E county onogo ma Homa Bay bende wantiere kanyo kod Charles Odhiambo jatend jotich mag olemo madito e apisi mar governor. Omi Charles Odhiambo jatend jotich, Erastus Randusi jatend chenro, Silas Jakakimba jang'ad rieko mano weche mag chike, Nicholas Odau jang'ad rieko e weche mag siasa, Paul Onditi jang'ad rieko mano yuto mar nam kod weche mag lupo. Mago mana moko kuom jogo manyalo wacho ni hapgi oleng'ore kendo koro yiergi ne pong'o lemo mopogore opogore e county ma Homa Bay. Ka wang'iyo county machielo, mano county mano podi wantiere county no ma Homa Bay, Patrick Were jang'ad rieko weche mag somo, Silas Raba jang'ad rieko weche mag rowere, Rachel Ogutu jawach sirikand county, Bernard Omuga jang'ad rieko weche arita kwe, George Mboya jang'ad rieko weche siasa apis jalup governor, Gordon Kendo jang'ad rieko lokruok chala mar kor lwasi. Mago jogo ma bende omilemo madito e apisi mar governor mano e county ma Homa Bay. Aka bende ka wadhi e county ma Kisumu, moko kuom jogo wanyalo wacho ni hapgi bende olwar, jotend migepe ma bende owal e county ma Kisumu. Wantiere kanyo kod Dr. Greg Ganda jatend migao mar weche go mag thieth, George Okongo omenda kod uchumi, Kennedy Hongo lope kod udi, Salmon Orimba dongruok kod telo.
mago moko kuom jotelo mabende biro la pongo lemo kaka jotend migepe mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Kapod wantiere kaunti onogo ma Kisumu, moko kuom jogo mabende hapgi olwaro, wantiere kanyo kod Jono Awiti, jatend migawo mar somo e kaunti ma Kisumu, Keno Nyango, jatend migawo mar pur kod pith e kaunti ma Kisumu, Farida Salim, ohala kaachiel kod limbe, mano jatend migawo ma ohala kod limbe e kaunti ma Kisumu. Mago mana moko kuom jogo mabende owal gi governors ne pongo migepe e yor kojolo, mano e kaunti ma Kisumu. Salmon Orimba, pi kod alwora, George Omondi, tayo tije mag kaunti, John Awiti, jatend migawo e yor kojolo e wechego mag tuke e kaunti ma Kisumu. Ka wang'iyo mago moko kuom jogo mabende oyier mano e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod kaunti ma Kisumu. Mago mana moko kuom kauntis mabende wamenyo odiochieng' ma kawuono. Ang'eyo ni kauntis mamoko bende biro walo jotend migepegi. Bilen, king'iyo kido kaka governors oyiero jogi mabende pongo lemo mopogore opogore kaka jotend migepe kaachiel kod lemo madito e apisi mar governor. Wanyalo bedo ni ponono governors oyiero jogi kaluwore kod lony magintiere godo kaka jopinya, kose wanyalo wacho ni en duoko erokamano ne ng'ato kuom ponono wuotho kode e siasa kata kinde mag siasa momiyo koro donje telo. Ntiere gik moko ariyo sama iyiero telo mari. To mokwongo arito neno list marwa ma Siaya County. Bromia ang'eyo kaka lined dhi, but sama iyiero telo no ntiere gik moko ariyo ming'iyo. King'iyo apart from governor ma Kisumu, governor ma Siaya, ma Homa Bay en first time governor. Koro ong'iyo one legacy mare ma first term, to ong'iyo nyaka re-election mare bang' mane. Koro ntiere jok ma idwoko nero kamano, to ntiere sectors ma bende odwa no make sure no otimo maber mohingo governor mane ntiere chande. Koro king'iyo list no aneno Jaka Kimba, aparo no en mano ntiere line mare, to bende osebedo kotiyo maber, maparo ni odhi konyo Homa Bay County maber ahinya. But ntiere jok mabende kanyo manene o contribute ways mopogre i election mar governor manyaka odwok erokamano. So ideally en balance mar the two. King'iyo ni dwaro re-election, to kiweyo jok manene tiyo ni matek kabisa, gin magidhi tiyo matek kendo mondo gigoli. Koro nyaki balance kod mano, to bende idwaro ni mondo jopiny bendo ne kitiyo maber, to mondo jopiny ne kitiyo maber nyaki ket jok ma in kodo kod adier, in kodo kod geno ni dhi tiyo ni jopiny maber. Berne nitiere onge tam ni sama oseyieri to nyaka tam ni rum, onyalo timo reshuffling, onyalo fire koneno ka ng'ato ok deliver gik promise kaka nene o promise jopiny. Koro congratulations kuom jok ma oyudo nafas. To sana aparo ni onego binwa sisitiza hii ni gima nyalo konyowa sani kaka jopiny, kata jothurwa i counties mag thurwa en ku make sure no counties mag watiyo nwa maber, nikech mane government man machiegni kodwa. National government ntiere machiegni lakini ok nichiegni kodwa kaka county government. Koro onego bedni wa make sure ne the right things timre i county government, to wa hold leaders moketi positions go accountable, nikech gin jogweng' ma wang'eyo, gin nyithiwa ma wang'eyo. Koro kik wayie mondo county o misuse sana resources, nikech mage resources man machiegni kodwa. Koro ken kwayo mara en ni national government is good, but kama onego bodwa ni concentrate ye sana en county government, nikech mane serikal man machiegni kodwa kabisa. Aneno ka samaro mano miwa bende dhi karumo wana mapiyo. Green wadong kod dakika matin kende to wachope giko mar twak marwa okinyi makawuono. In bende dago mar mondo mi ichwale pachi kotudore kod yiero jotelo mabende governors osechako timo e counties mopogore opogore, jotelo mabende pongo lemo mopogore opogore kaka jotenda migepe e counties kaachiel kod jogo mabende ponono imiyo lemo madito e apisi mar governors e county. Green. Joyce, mokwongo aoro message mar congratulations ama puoch ne jok mano oyudo nafas mar tiyo ne counties mopogore opogore kuonde duto ma gintie.
kendo anyiso giyudo nafas mar ama gidhi yudo nafas mar tiyo ne jopiny. Gima chik dwaro kuom gin giti gi jopiny e yo mar adiera kendo ka giluwo chike mopogore opogore moket ma tayo tije maggi. To kwadok e weche mag kaunti ma Homa Bay, ne an gi kasoro 2 mananeno e weche mag kaunti mag Homa Bay. Naneno kipacha kod ka ng'iyo gima sheria en ni gavana matiyo sani matiyo sani nodhi okang' mabor ndiko keto cabinet maduong' ahinya. To noketo cabinet maduong' ahinya nikech king'iyo kata jok manomedo kaka jok ma miye advice ama jok ma ng'ado ne rieko, king'iyo county government regulations ne wacho ni oripo ibed gi jong'ad rieko aparo na 4 ama 3. To ineno kobedo gi jong'ad rieko mang'eny, effect mano en ni o affect labor mar county nikech jok michulo salaries dhi bedo mang'eny at the level mar cabinet mar county, kendo nokaneno e yo makare balancing kanotim e yo makare mar make sure ni joma mine gi joma chuo noyudo lemo kaka sheria oketo. Lakini mana kaka Bilian owacho ni seche ma ng'ato yiero jok modhi tiyogo, oyiero jok ma odhi tiyogo kendo madhi konye achieve agenda mare manochiko jopiny. To kuma wabiro ng'eyo ka jogo notiyo ama jogo nokotiyo e yo makare en chieng' ma jopiny biro duoko bura mano higa mar 2027. Koro to kwaduoge weche mag Kisumu County koni be waneno ka ne onge balance mar gender, kendo waneno ka cabinet opong' gi jok machuo ma kata yudhe be ntiere ng'ur mosebedo wuok. Mago balancing act mane ok otim to dho sheria dwaro notimgi. Omiyo jogi kadhi e vetting kendo kadhi e county assemblies mopogore opogore, jo county assembly nyaka penj governors penjo kendo nyaka tim nonro matut mondo jok mimiyo nafas mondo tin jopiny obed jok manyalo tiyo ne jopiny kendo obed jok manyalo luwo sheria. Ng'ur ma oko ka be wacho no governor ma Siaya Honorable Orengo kikonye gi osiepa maluor ahinya Oduol dhi golo cabinet margi kawuono. Lamo mara kendo gombo mar jopiny kuonde ma ae en ni gini obed jok madhi tiyo ne jopiny kendo gitemie rwako ji mondo counties otin jopiny mana kaka Bilian wacho ni. To gima iluongo gi kisungu wawacho ni the genius of the constitution ama gima ne constitution notimo maber kabisa ne creation mar county government. Ineno ka sani kata ka ne ntiere kweth mopogore opogore kendo ji no support jok mopogore opogore, to kisheria counties nyaka yud pesa kata counties ma noko support president gi jok ma no support president, ntiere formula moket piny mondo counties oyud pesa mondo pesa no otin jopiny okel services machiegni gi jopiny. Omiyo aneno ka samarwa dhi mapiyo ahinya, yiena mar mondo mi ang'adi achuni thuolo mar chiwo wachni mogik e bwo nyiriri 30 kalore ni samarwa makawuono aneno ka rumo. Erokamano Joyce, ang'en wabiro yudo nafas mar gombaka kendo. To gima oron message mara mogik ma oron jopiny en ni wan kaka jopiny, wan jok ma wayiero sirikande mopogore opogore nyaka wabed involved running mar governments kendo wang'iyo wabedo checks and balances mar government okang' mopogore opogore, obed county government obed national government. Sheria omiwa teko mar iluongo ni holding the government accountable kendo wapenjo ma ok nyal duoko. Ing'eni pogruok mar wag josiasa en josiasa nitie gimoro lemo moro ma gigombo ama support moro ma gidwaro kowuok kuom government. An kaka ng'at ma onge lengo mag siasa kod jopiny moko omiwa nafas mar siemo kendo luongo sirikal mwang'ise ni ka ok itim makare chik wacho kama. Mani gima jopiny sani nyaka tim. Erokamano ahinya Green Odera. Bilian, in be dago mar mondo mi thuoli chiw pachi mogika otudore kod chal mar piny Kenya gi sani e bwo nyiriri 30 samaro ema oserumo. Erokamano, mara en mana achiel ne sani oseyier sirikal wan kod president, to kwayo mara
kwa jothurwa ni mondo wa concentrate mondo wane kaka development nyalo chopi area magwa through county government kodu kwayo bende national government mondo support area marwa. Samar siasa paro ni osedok piny to kawa keto siasa mbele to wasebedo kawa kalo faces manyalo konyo in terms of development. Koro sani wa hold leaders maneno wa yiero accountable mondo tinwa maberi counties magwa. Erokamano. Erokamano inya biliano jiwa kachiel kod Green Odera kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono bi wabed kod twaka kotudore kod chala mar piny Kenya. Nyakoro muge jongi kanye mwachopo godo e giko mar twak mar okinyi makawuono. Moko kuomu benaneno kotudore kodwa e Facebook kacha kamane wantiere live okinyi makawuono. Cynthia Ongoro kantiere gweng'go mag Ngong Road kachiel kod Eunice Teta bende wacho no yo makare giwacho ni giluwo twaka maber ahinya kendo giwacho ni lwenj kedo kod mibadhi to nego bedni iketo e ong'ala manyime kendo irakruok godo e yo makare. Nyakore muge juang kata kamano ok wanyal somo ote duto mabende wuoronwa mak mana ni chenro pok orumo, chenro pod iye lacha. Wakaw mana yueyo matin gi sani to yueyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao biro kelonwa kit poka mabende okelo kawuono e chenro no mar pok opogore. Kik idhi mabor. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo